Marakamano nya kwa Mogajwang okinyi machielo kaka pile warwakni machiegni chenro mar kaka wanene wuok tich ma kawuono tarik 16 mar dwe mar adek higa mar 2026. Mae chenro kende nyakwaramogi ma bende kolo kendo fuono weche duto ma mulo ngimani. Okinyi ma kawuono wantiere kod weche mathoth ma wantiere kod geno ni biro gero ngimani kendo biro mi bedo gi ng'eyo. Kaka pile Jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok ma rieko. Machiegni kendo machiegni e chenro ni okinyi ma kawuono biro achiel kachiel e Ramogi TV kod Ramogi FM kar chuny Jaluo. Nyinga en VOJ to ma en kaka wanene machiegni kendo machiegni. Ka ketho kinde nyakwaramogi akawo thuolo mar rwako panel maduong' mar kaka wanene okinyi ma kawuono. Gavana oyawore kendo ma thuolo mari mar moso nyikwara Mogajwang. Oyawore nya VOJ. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ruoth oriti maber. Ruoth oriti maber. Erokamano. Juma mokalo nyocha ne waonge ka. Nyocha ne wantie but na onge. Ne wawene kamoro kodh cha ne odhi kodi. E ji nopenjo ni to en kanye. Aseduogo kendo Nyasaye omiwa thuolo gimoro amora nyaka gone muya. Nitiere assignment moro Jenja noora ngini bang' kilo odunga cha to njano kona ni gavana tema ne ka boti koro nchana atiyo kode maber anya duogo report nchana atiyo kode maber kama nchana antiere gotorita kende no kinyi ma ngima okinyi maber ma Jehova Nyasaye omiwa mondo mi wabedie maber omiya kwayo amoso nyikwara Mogajwang kamoro amora ma gintiere iwacho ni tem kitho ine jomo eri Victor mondo mi go mos makende ne osiepna Dan Oricho. Dan Oricho en osiepna kendo ne wasomo kode gotating keno ng'eyo ene mano wena apisi kata agulu nyo wito min gi mama Lucia Oricho kendo adwa gone mos makende gi anyuola ne duto te ma joka Ocharo Kasewe location ka gichano mar biro ikomen gi tarik 10 dwe mar 4. Oricho en ng'at ma osiepna kabisa kendo en osiepwa wuoyi ma jachir ka ji dhi kendo ka ji duogo omiyo ne joko Ocharo duto te agoyo no mos makende mana kamano Victor. Erokamano nya mos makende gi joate ma bende wito wede kod osiepe kata mana jowa ma sani nitie kod kuyo kaloro koda koth mapek ma osebedo ka chwere gwenge mopogore opogore ma bende wito wedegi wito mwandugi mos makende e kinde ma bende podwa temo ng'iya nena gi rieko manitiere mar konyo kama konyruok dwarore. Erokamano nya nyakwar Pereso oyawore ahinya ma thuolo mari mar moso nyikwara Mogajwang. Oyawore nyakwara kamoro ma intiere mana kaka wacho ga pile ni wawere juma achiel bang' wachakwa romo diere kanyo wik moko bedo mathoth to mak mana ni wan mochakwa yudore kani wacho mani ne erokamano. Fred winjo kogo mos ne Oricho mos makende ne familia mar Oricho en mano ko ng'isi ni Oricho no wene lemo mane lemo mar rito jikon. Okay. Okare gini nyingi cha donjo nying mane je ibonyo wacho cha. Nyinge mane mpesa cha. Ni rito bola. Kitchen prefect. Kitchen prefect mane mwene ochako go. Kare momiyo ng'e ni jatoko ko ng'awo. Ofwenyo no ng'e rito mogo maber. Koro chako mede lemo. Kete ed bochwa. To wara mana en boy no pe pod no biro tie ko biro tie mogo kanyo. To jiriedo moriere nikech onyalo dhiri machiebi pukre. Ka otich kamare. Koro mane lemo mano Oricho ed. Erokamano ahinya. Sini oyawore VOJ. Kawuono itero mana UK. Cambridge. Yes, Cambridge. En Cambridge koso Cambridge? Lore agawo kano puonji te wacho ni Cambridge. Okay. To kani somo bondo primary kan kama te Cambridge. Yeni ma iluongo ni Old English style. Okay. Twech ni nyuolo go ji. Njonjo gi ni kanye muringe, line mar njonjo gi ne muringe. And above. Ngeni gima ji kia ni ananya kwar jausi. Kwara moro ne nitie ni Awisa wuon Oriwo. Kata Samson Nyalwal. Ne twengo bondo. Koro style. Fashion. Magi gik madongo koro ken gima pogo ji emomiyo kineno kaka wuona achwe kama ineno ka oriedo aya jowa ukedna kata jo radio gi bedo nene joma nitie sasa Ramogi FM bro nene to an ka chief an godo ka
Ober. Olose. Mimi ko wani no kama wandu. Ngine kwa t-shirt mamani yu. Kilicho ye kama to jeredio weni to koro. Gibiro gi t-shirt moya mani ukende gi Victor orwako mag ma Chelsea. Jeredio ema no biro gi ledu machogo lela. Duol ber baba. No. Wachoge kwarana visa wuono riwo mano wuon baba na Enos adiado nyalwalo. Ne ochot twango charan koro usi ni gimang'iyo ore ngeremba kamano to vio je yena monda benda goe mus na achiel kuom usiepe mag chenro ni kendo Greening Friends ng'eni kibiro gadala to nitie bwana moro no Chibo ng'e maber ahinya bas Chibe marito no Greening Friends Forest kacha Chibo nyecho wito nyamingi miluongo ni Quinta Nyango iko kawuono e dala ma Semeriat originally gi joyo Kanyadwera to koro jo kanyamingino nonyiewo kamoro but Riat ka iluongo ni Kao Jona koro we agono chieng' mos makende chieng' osiep chenro ni ok baega kawuone mapani bro bai nikech chenro magitimo to dala to orito maber kendo chenro duto mag pidho yien masa mora Alan ong'eyo Alan ok kal Kisumu ne Kisumu ne dhi sinapanga mokora moko moso Chibo yako mose manyaka gikete yien e lo koro Chibo ne gi pek makamano koro wakwayo ne Nyasaye mondo ochuny gi joka jaduong' Obara sama gi ko nyamin gi Quinta Anyango e dala Mariat weche mna mag achiel ariyo momiyo kanya chope bat wan kod gi achiel kendo ng'eni kanon ang'o bed kod gi kopono kamano mos mathoth elo chenro makako nene watimo mos makende nyakwara Mogajwang' an bende no kouna mos ka joka Dianga no ng'isana kounu mos gigeno mokalo kendo chenro no giwacho ni osebedo ka golo dok e itgi mae chenro mabende miyo gi leone weche mag puothe miyo gi leone nyaka tije gi mapile ka pile ni kaka wanene no en chenro ma giwacho ni nyaka warid kama waride no ni finya nyonga ono ng'isani finya nyonga kimo manye finyo ne jomoko ka body yam Mheshimiwa Dumo Wuor Musa chopo kare ka kabisa mano wuoyi matero wach mos erokamano kanyakla kod joka Dianga duto te kachiel kod joka Were ne wachopo maber gi jo Nyabondo Plateau God Mesa tim makaka wanene no kaw mos kendo achopo ote onge osigo mora mora man nyokowago ni akoka nen mana mos to manyi kawe yo kiduogo Sario kalo gi dakika 20 mar okinyi Sondu Chepilat kata mnabo met bende kata ka plong kapok ibaro bende nitie gik mikawe koso but nyopong chuth Alan Obiere mong'eyo wachni Alan Obiere no kama na nyinyi rito wa maber ahinya kachiel kod team mar office mar Kisumu nyu rito wa maber mokalo nyakwara mogi weche thoth okinyi makawuono chal kagima campaign osemana chako kato bene dul mar IBC emantie kod teko mar lando ayanga tarik yie ma campaigns onego bene kod time Kenya kama ngima obede koma duong' mar ten piny Kenya gi kombe mamoko bende nyakwara mogi oganda ma manyo kombe osebedo ka sede gwenge mopogore opogore e yor temo wuoyo gi jopiny magin jogo kura dibendi ma ene chakruok mar campaign okinyi makawuono bende wabro ng'iyane ni sirikal mamalo to osetimo ang'o bende gitimo gik moko kalore koda gima ne gisingo ne oganda jo Kenya higa mar 2022 maluongo ni manifesto mae chuny wach makawuono wadwa go e mbaka Governor weche thoth kato wasebedo kwa neno ka joma manyo kombe gi e koma malo gi kombe ma opogore opogore nyaka koma piny mogik mar MCA en campaign IBC eman god oteku mar siemo ne jo Kenya ni campaign chakore to rumo kama chalo kama erokamano gisemoke oliel gisemoke kapodoka adonji e chunye to yie Victor mondo mi awach wach achiel kalure gi gima dhi nyime ahinya ne jatend migawo machon Rafael Tuju ma bende e juma mokalo chakre chieng' tich abich nyocha waneno gima dhi nyime kocha ng'eni gin weche motenore gik manie do to nekech bende gin gik ma jo piny winjo ka gikone kata karinge itgi ka gi kacha dwaro wacho ni adier ni en gima timore manyo timore ne Rafael Tuju ok en gima ber ma wageno ni samoro jogo motenore gi weche makamano jobiro neno to ere kaka gima dhi mbele no nyalo chung
ka ok wadonjo matut ahinya. Omiyo bende adwa goyo erokamano jogo mane owuok oko kata jotelo ariyo adek mane owuok nyoro ma ochung' koda jatend migao machon Rafael Tuju kamoting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, naneno kacha Babu Owino, naneno kacha jatend migao machon Owalo mane ochung' kode keche gima kama chako gore kuomi to samoro inyalo mana pime gi liel ma ji mang'eny openjore ni to ere kaka inyalo tiyo gi le Victor ka inego godo suna mopie wang' nyathi. Le ok tigo kinego suna mopie wang' nyathi. Omiyo ageno ni kech mana kopo ni dwa nego nyathino ekitiyo gi le. Ageno ni gima kamano biro rumo. Omiyo watimo chiwo mos makende kata okang' ma Rafael Tuju osekalie, to ageno ni do ibimi thuolo mondo mi otim gik mowinjo bende timore do, gigo monego bende timore kisiasa bende ibiti godo, ibitimie ka siasa, ibitim kaka siasa dwaro. Ka kamano tibichiwe yono. Koro abiro chunyo wach Victor. Mano nyaka awachi. Chunyo wach ne siasa je biro nyise ne Kenya siasa igoyo ndalo duto te. Ka kampeno rumo ni chieng' ma IBC olende molandi ni mae ng'at makoro okaw kom Alensi, mae ng'at mokaw kom jaod bura, to mae ng'at mobedo gavana, to ma bende ng'at mobedie okaw kom jatend piny. Chieng' odiochieng' maluwe ka ng'ani osechamo muma ni to jogo mageto kome kata jogo mabende dwaro 2 term kaka giwacho, jogo madwaro 3 term kata madwa nuore osechako goyo kwano. Makmana ni ndalo ema bedoga ni pod ok ochopo. King'iyo campaign ma 2022 ne ochake bang' campaign ma 2027 no chaki sama ne jatend piny William Ruto chame muma Kasarani kacha ni thu. To chako ng'iyo nang'o dhi bedo nade mbele. Koro mae kipwacho ni to IBC yudore kama tek ni to campaign ochakore to gin giwegi pod ok gilando no chakore. Ok ochuno ni nyaka gilandi. Mae ema nyisi ni gik makoro dhi mbele gi ing'iyo sani gima duong' kata penjo mi penjo mokwongo ni to jogo mane omi lemo ang'o ma gitimo kapod ok giduogo ni gidwaro lemo mamoko. Kichako gi national government kata sirkal mamalo Victor, to ibiro penjori ni to moko kuom singo mane sirkand William Ruto chiwo ne jo Kenya ni ne gidhi timo. Mokwongo ne en weche mag chuogo tije. Jopiny ni oko kanyo kendo kipenjo gino tijego bo chuoggi to gibiro duoki. Kizungu wacho ni the jury is out there. Omiyo okanyala wachie mathoth. Mar ariyo ni gin weche mag pur manyalo wacho ni kamoro kae kama sirkand William Ruto anyalo miya tamalo 40 ewi 100. Bet weche mag mbolea mineno ne gikelo mbolea michiwo ne jopiny. Jopiny bende samoro penjo ne samoro ok ginen gi, lakini kuom okang' malach gima sirkand William Ruto nyalo bedo notimie maber samoro en duogo nengo mar pur piny king'iyo gi kama ne gikawie mbolea. Weche mag affordable housing kata weche mag utego ning'eyo nitie ywaruok mane nitiere kanyo malach ka jo Kenya moko ne wacho ne ok gidwar gini, nitie jo mane dware. Omiyo nitiere siasa be mobiro donje iye. Weche mag health care kata weche mag thieth kapod ok wadonje campaign masani ting'iyo ni tang'o ma gisetimo. Mae koro kwang'iyo national government moko biro wene jowetewa bende go iye. Weche mag health care ne giwacho ni gibiro kelo thieth obed nono. Okang'eyo ni japiny masani kodhi manyo thieth to boyudo thieth nono. Weche mag SHA ne giwacho ni mibadhi jobiro rumo mane okwako chenro mar NHIF. Magi gin gik duto gin gik moko ma japinye mabedo jang'ad bura e wechegi. Nikech japinye madhiyo ema limo osiptendegi. Gine magi ng'eyo ni to bi thiedho gi nono kaka jatend piny William Ruto nowacho. Weche mag education kata weche mag puonj mane gikone gibiro kelo lokruok malach e weche mag somo mambalariany, to bende ing'eyo ni sechego ne gikawe ka weche mag CBC neni kae gi bagni makoni gi koni mane chalo rarangre nok inyal ng'eyo kumwae gi kumodoke. Omiyo aparo ni magi gin gik ma oketi. Kibiro weche mag empowerment mag youth, waneno ka negi promise wach mar Hustler Fund. Mabende ne gidonje gi sironyo mathoth, gi hilo mathoth ka nyaroya mogony mondo mi odhi odhodh gokinyi. Mineno ka jochikore kendo gwecho ka ne gimor mathoth. Madhano ne paro ndalo mane wacho ni mae polo. Koro William Ruto ne jatelo maberie singo, kendo singo no kelo ma samoro
kiparo weche mag mama mboga gi mtu wa bodaboda. Jo bodaboda ge mung'eyo, ok wang'eyo ni sani to koro giriembo ndeke. Ok wang'eyo ni mama mboga cha wuok. Mi ng'eyo ni samoro singo mag siasa gi inyalo chiwo gi to kidonjo ofis to lokore. To mogik Victor. Jatend piny William Ruto ka nyodonjo ofisi tinyalo paro ni ne gikawo higa achiel ka en gi Rigathi Gachagua mane jalopne ndalono. Ka pod gilando ne jopiny ni gine mano oyiergi. Kuom thuolo mar higa achiel ka giluorore ka giparo ne jo Kenya ni gine mano oyiergi. Kaeto sechego bende ywaruok mar Azimio kata jo Azimio ne ni e ndara ka girwako sufria e wigi. Mi ma notemo digo gi kuom thuolo mar higa achiel. E higa mar ariyo ng'anyo mar Gen Z odonjo. Yes. Ma bende orocho gik moko ma bang'e to koro wabiro wagika ma koro wantiere gi sirikal mar broad based. Koro ntiere apaka mang'eny ma bende notemo yungo sirikal ni. King'iyo gi nekech kacha bende ji mang'eny ne wacho ni singo mane gichiwo mang'eny ok gichopo kare to pod gimedo mana nyuoyo singo. Mi ka koro gigik kama gintiere ni kata kama wantiere ni ka ok wang'iyo sirikende mag county government kuom sani iyudo ka thoth singo mane gichiwo matin sana mosetimore. To nekech campaign bende biro koro jasiasa nyaka dhoge beda matek wach mana ni magi ma to natimo mak mana ni ng'at ma koro ng'ong'o wang'e kendo rango gigi en japiny mawinjo wa sani ni to pek mar ngima mane sirikand William Ruto kata jatend piny William Ruto sama notimo campaign nowacho ni ngima dhi bedo mayom. Nowacho ni simu idhi mana goyo koro iga nono. Nowacho ni gas mitedo godo gi jok ma samoro tedo gi gas. Nokoni koro dhi amalo kuma ne ntiere cha to biro. Nokoni koro gigi iomo mana e bottom ka tichwade mana malo. Iame mana e bottom ka tichwade mana malo. Koro kama japiny nitiere sani gine magineno nikech weche mag somo nowacho ni dhi bedo nono. Aparo ni ntiere nyithindo manyo riembe juma mokalo. Ntiere bende masani jopuonj okete kor ok nikech ero margi. Koro mi magi wanto waila kama ntie to koro japinye man timo nade nikech japinye mane go mbulu enie mong'eyo nita jogi duogo ire gi campaign ni kendo koro gidhi kelo polo koro ilwara e piny ka gine magi ng'en to gini e polo koso gidak kama nade. Ero kamano. Nyakwar Peres weche ng'eny. Jatend piny Kenya ne nitie kod gima odong' ni blueprint mare. Paro mane en go matero Kenya mbele. Mane gitiso ni bottom up economic transformation agenda. Better. Governor Omulo wach mar affordable housing, health, gisiro mamoko. Kikete ratil gie sani ang'o ma osetimore? Aparo ni chakre higa mar 2022 nyaka sani wane thuolo maber mar timo keto ratil. Nikech mago higni makoro gore mana gi wadgi mateno achiegni chopo yiero machielo. Manifesto thothne Kenya ka podok ne ok ochwiny ahinya mar keto manifesto e tim kaluwore kod kaka siasa osebedo ka lokore mapiyo. Ka podok adonjo e chuny wach king'iyo kata mana higa mar 2022 mane otime yiero achiel kuom yiero madito ahinya mosetimore pachoka kendo mane nikego liet ahinya kane iloko telo mar KANU kane Mwai Kibaki koro donjo e telo. Ing'iyo ni manifesto mane gidonjo godo ne mano mane nyilni ahinya to gikone wadugo fwenyo ni nokobedo mayot ahinya mondo ne keti e tim ma bang'e tapani odugo loko kit siasa makoro gikone odugo chopo kama koro odugo kadhe katiba manyien mar 2010. Koro osebedo ka en gima pek ahinya keto manifesto gi e tim. Mak mana kaka piny medo lony to jopiny medo ng'eyo riekni mar kaka iketo sirikal tesre. Taparo ni sirikal mar William Ruto noyudore kama tek nikech ne en kinde ma koro japiny ochiewo ahinya. Nonro nitie ma jopiny timo gi niwegi, jopiny keto sirikal tesre. Koro ne chune ni nyaka to ne ogo okang' kata koko chope rang'eny manyalore to ogo okang' mantie gi minyalo siem. King'iyo achiel kuom singo kata siro mane oketo ne nyuolo thuolo mag tije kaka Fred Gweno osewache no. Mabe mano ne donjo e kar lai mar neno ni odew jogo mantiere ngadho mapiny ahinya to kodok korka jiwo gi yore mag uchumi miluongo ni bottom up. To cheto bang' nyuolo tije ni en gima ne jopiny ahinya to rawere nokawo gi pek ahinya. King'iyo yiero mar William Ruto ne omiyo ombulu gi rawere mathoth kendo nomiyo ombulu gi mine mathoth. Koro nyisi ni kwan mar ji mane onge kod thuolo mag tije
ne ng'iyo ne onyalo biro kelo lokruok. To inyalo paro singo mane ochiwo ni ne wijore bed ni ginyuolo maromo milion 1 thuolo mag tije higa ka higa. Ne en gima bende ka nang'iyo kindeno to ne en gima ne inyalo nyier. Adier pod inyalo nyiere nyaka sani nikech kaluwore kod chal mar lwasi ma wantiere godo e pacho ka, nyuolo thuolo mag tije milion 1 ka higa ok en gima yot. To aparo donjo margi maino mane giketo thuolo mag tije gi, achiel kuomgi naneno ka ne giyawo chenro mag manyo tije pinje maoko. Kendo migawo mochung' ne chenro mag jotich kata labor osebedo kaketo mane mahino ahinya. Ka sani migawo no motelne kod Dr. Alfred Mutua mar mondo mi yaw thuolo mag tije pinje maoko. Mano en gima ne sirikal mar Kenya Kwanza okawo ne achiel kuom yo minyalo nyuol godo tije. Mak mana ne en bende osebedo kod liet mameke, osebedo kod nyaw mameke, to osebedo kod siasa ma bende igo e iye. Thuolo mag tije, thuolo no te tije madhi e pinje maoko gi sirikal nonro margi wacho ni gise yawo thuolo ma ok tin 200,000. Koro mano ng'isi ni remo osebedo. Nikech ka ne ilahawo milion 1 to ise mana nyuolo gi 200,000 gi bathe, to nyisi ni rem pod nitiere malach. Kata obedo ni nitiere kod thuolo mamoko bende ma pende ne sirikal wacho no osenyuole thuolo mag tije, to pod ok ochope kiwango mar bilion 1 ka higa cha. Koro mano en achiel kuom okenge ma sirikal mar Kenya Kwanza gogo agoge ni osego okang' korka nyuolo tije pinje maoko. Mak mana ni king'iyo tije ma osenyuole pinje maoko gi bende penjo pod nitiere. Matieni nitiere rem ma bende pod gibiro godo. Mokwongo, ing'iyo ni mibadhi no dhi odonjo nyaka chenro mar chwalo jo Kenya e thuolo mag tije mag pinje maoko go. Mokwongo, ineno ka nitiere kod achudhe moko mowuok ka iluongo ni agent. Kata obedo ni kinde makola bende ne gintie, to ne wageno ni kapo ni sirikal yawo thuolo mag tije pinje maoko kata manyo thuolo mag tije ne jowa e pinje maoko gi, to ne obiro seche ma bende mibadhi mosebedo ka nitiere sekta no ni kedo godo. Nikech ka moseneno ka nitiere jogo mawuondo jo Kenya gole Kenya ka tere pinje maoko ni dhi migi tije, to ka gichopo e pinje maoko tiyudo ka kendo gichako lokore wach machielo. Ing'iyo ka sani jatend migawo mar weche maoko kod mabedo chalo ne jotend migepe Musalia Mudavadi nitiere piny mar Russia. Kitemo los wach ma osemoko sani mar jo Kenya mano wuon ga chudhe moko kendo motere piny Russia ni dhi migi thuolo mag tich. Kata obedo ni en tich mane sirikal timo achiel kachiel, to mibadhi manitiere moluorore mane e sekta no bende sirikal ong'eyo. Kendo inyalo paro ka NIS ma bende en bad sirikal mang'weyo maling'ling' nochiwo report ka wacho ni ma ok tin ne jo Kenya milion 1,000 nitiere piny Russia kendo tere lweny ma koro Russia go gi piny Ukraine. Koro nyisi ni sirikal kata obedo ni ne giyawo thuolo ni mondo gimany ne jo Kenya tije oko, to mibadhi mantiere sekta mar tero jotije oko no nok gidino. Ma koro achudhe otiyo godo kendo wuondo godo jo Kenya mamoko motergi oko nikech sano ne nitiere moro ni ji dhi oko, sirikal oseyawo gini. Jomoko tiyo kode marach kendo yudo koro sani nitie kata mana jo Kenya moko ma nyithindgi lal e pinje mag Arabu, moko bende sando kamano. Mak mana ni ok en sirikal mar Kenya Kwanza kende, en gima osebedo ka nitiere kata mana kinde mokalo. To rem nyalo bedo ni wanyalo siem sirikal masani nikech owinjore bed ni kane achiel kuom yo mane ging'iyo godo nene owinjore bed ni giyawo ne godo thuolo jo Kenya mondo oyud tije oko, to ni kedo kod mano beda kaka achiel kuom okenge manyalo biro kelo bel ma jo Kenya nyalo kwano. Wach nyicha neno ka sirikal no obiro godo bende mar jiwo jo Kenya mondo ti kod mbui iluongo ni ajira kata jitume online jobs. Ma bende do ka rawere koro nyalo tiyo kod thuolo mag mbui mar timo tich achiel kata tich machielo mondo mi giyude yuto maggi. Inyalo paro kinde mane jatend piny odhi pinje abunge mag Bomet, ne Bomet koso ne kure mane wacho ni Kiptengele koso mano wacho ni idia laptop kama dola inaingia. Ang'eni ji nokawe ka wach mawethwe. To achiel kuom yore masani tieng' masani loso godo pesa ahinya en yor mbui. Tapani kwa kao siasa mo keto tenge, to kata kiwe sirikal ten gima owinjore bed ni oganda ne mako motegno. Sirikal ne ng'iyo ni gin ginyalo jiwe kokalo kuom neno ni oket teko mar mbui moromo. Anyalo paro ka achiel kuom gima ne sirikal mar Kenya Kwanza ochako e bwo chenro mag yawo thuolo mag tije e mbui ne en kweto kuonde mantiere kod teko mag mbui miluongo ni Wi-Fi. Mane jatend migawo e kinde no Eludo Walo ne dhiro mokalo.
ma be ne giyawo kuonde mathoth ahero en achiel kuomgi no yawo to koro mana ka nang'isi ni gigi itemogi lakini rem be nitie rem manitie en ni noyawgi to tiyo margi en gima kelo pod kelo penjo nikech kuonde mang'eny manoyawgie ok anyal wacho ni gite ok giti to mak mana ni pod ok waneno tijgi motegno ahinya kod korka teko margi nikech samoro yawe e chiro kaka moro noyawo Mudhurwa kacha an owuon asetemo yawo samoro wifi kan Mudhurwa to kaneno ka tiyo koro nyisi ni nitiere nyawo mabende bedo korka luwo gimoseketi cha koseket gimoro ni koro en thuolo moyaw ne jo Kenya to ngama koro luwe ma koro kete tesri mondo minene okete tim e yo makare mondo koro obed gima inyalo gore pode maber kada kochopo yiero manyien ma sirikal nyalo duogo godo koro kanyo rem osebedo ka nitie mak mana remni wanyalo wacho ni en tim ma jotelo ong'iyo go chako gimoro to gineno ka gima en gima yot gima nyalo go picha gima nyalo go video tikete ne jopiny nene to ji mor iseneno kada ka kinde mathoth ma ng'ato jatelo nyalo wuok to dhi to yawo chenro moro ma pam maber ma ng'ad ribon to bang'e to chenro duogo lal nono koro aparo ni kuongo rem osebedo ka nitiere nya to chenro mag yawo nyuolo thuolo mag tije kwang'iyo weche mag nyuolo thuolo mag tije rawere pod nitiere kod pek ahinya kinyalo paro kata mana ng'anyo manotimore higa mar 2024 achiel kuom gima ne rawere ywag ahinya ne en lwasi marach ma ok nyal miyo gi thuolo mondo mi gin bende giyudie tije gin bende giyude kaka ginyalo timo ohala magi matindo tindo koro aparo ni nyuolo thuolo mag tije noriwo koda kaneno ni thuolo mag ohala mayot timo obedo to king'iyo rawere gine moko kuom jogo ma bende manya ahinya kada kuonde minyalo time ohala matindo tindo to ka lwasi mar ohala ok ber ahinya to ok nyal bedo maber mondo mi giyude thuolo ma ginyalo timo godo gigi mano en achiel kuom weche ma wang'iyo godo sirikal mar Kenya Kwanza wang'iyo chenro motenore kod pur ma bende Fred nosengeko mana kata mayawo iye kende matin okenge osegoyen adieri nikech kama ne wantiere ang'eni pur king'iyo pur e yore mopogore opogore kopogore kod sirikal nitiere chal mar lwasi ma bende sirikal pod donjo mana e iye nikech ikruok mabiro ka kinde ma osekor kaka chal mar lwasi en to sirikal Kenya Kwanza achiel kuom gima ne ging'iyo ni nyaka nyuol chiemo ne Kenya nikech Kenya nosebedo ka omo chiemo ahinya e pinje maoko inyalo paro kinde moko mane iomo oduma kowuok piny Zambia mara samoro iomo moko kowuok Mexico gi kumbo kamagi mamoko bende ne biro ka nitiere kod kwiri moko maricho to magi ne keto piny Kenya kama rach koro achiel kuom okenge mane sirikal ng'iyo ni owinjore bed ni kete tim en nyuolo chiemo moromo ne mondo Kenya dech Kenya obede nitiere kod chiemo NCPB higni manok mokalo seneno ka nitiere kod chiemo moro minyalo wachi kata samoro kata ka kech moro neno tinyalo ring godo kamoro taparo ni mane en okang' kech king'iyo okang' mane sirikal okawo mar duoko nyengo mbolea chien kowuok 7,500 mane nitiere kinde cha kendo ba aparo ka kuom thuolo no jopur ne ome 2,500 kata seche moko ywak ne nitie ni samoro obiro morem kata samoro kuonde mostomo kete bor gi jopur moko bende ibiro mantie gi kite mamoko mane dhiero jopiny ng'eyo koro noketo wach bende kama rach nikech ema ng'isi niya chenro gi sirikal nyalo bedo gi dwaro mar kete to achudhe pod nie iye ka ma mibadhi mulo chenro ka chenro koro mibadhi pod nyaka riore machak donjo iye kanyo machak kethi chenro ma kamano king'iyo kata mana mbolea gi nitie nyaka joma koro ne kawo gi to chak dhi hundo gi manyien to uso gi kendo e nengo machielo koro japur dhi chopo kacha to yudo koserumo chune nikech nyaka ang' ochak pur ne gisegolo pur oko nyaka ang' odhi opur ok onyal rito samoro kata dwe achiel mi ng'ise ni mondo riti no nyaka ang' odhi ong'iewo to samoro mong'iewo cha nengo ne beto jiwore opogore gi ma sirikal ne pogo cha koro mago gin nyawo ma bende pod obedo kanyo koro ng'isi ni ei mise gi duto moro ka moro mibadhi pod ogo tach kendo en gima apani medo hinyo sirikal ahinya Kenya to jatend piny king'iye to samoro leko nyalo bedo ni entiere godo to chien ka nitiere gima nyaka to pod omed redo nat ahinya to weche mag mibadhi nikech kano go campaign achiel kuom gima nochung' ne ahinya en wach mar kedo adwa tenga gi mibadhi ma bende pod aneno ka ni migepe mamoko mag sirikal e bwo wang'e nitiere kech ing'iyo ka nyalo paro ka Nchaneli do walo loso kana walando chung' mare mar dhilaro kom jatend piny jino ka Jeff Koinange penje ni to kata mana ka bende ne wapenje ka Cleophas ne penje ni to ne intiere kacha cha
mibadhi ni wacho ni ne timo tun mane sirikal ang'o mane otim e kinde no. Koro aparo ni en midhiero ma pod omako Kenya kamarach. Kochakore gi jatend piny owuon nyaka japiny ma en ja Kenya hie. Kamulo kendo matin kapod okawene jei bende ogo bathe. Nitiere lokruok ma waseneno e sectors mamoko mag pur. Ahinya to king'iyo e kinde mane jog Kenya Kwanza odonjo, ne giketo mahino e jiwo sekta moko mane chalo kagima koro puodho ma bende kinde mokalo ne reso Kenya. King'iyo ohala ma e kind Kenya kod pinje maoko, machalo kahawa, machalo chai. Nwaneno ka ne gitimo maber e sekta go, kendo ne gikelo lokruok. Mapenjo bende nopenja uwuok ahinya ka Luo, ng'eni kinde no pod nitie ng'wech ma kagi kacha kor ka chung mag siasa. Ni to sukari itimo nang'o. To aparo ni kokalo kuom lokruok mar lwasi mar siasa, wajok waduogo neno ka riwruok ochako bedo ka nitie makoro sekta mar sukari bende chal kagima koro yude mijing'o moro. Tang'eni penjo nitie kor ka siasa gi kor ka weche mag uchumi e wi okang' mar uso kembe mag sukari mondo kete lwet ji giwegi mondo ketgi gibed motegno. Magi no kenge ma sirikal oseketo. To rembe ne pod nitiere, ahinya to king'iyo ni nitiere kuonde moko, ahinya to ganda ma Kaluo gi kuonge mamoko, king'iyo sekta machalo mar ochele, ma bende pod nitiere ywak ni samoro pod sirikal ok ochopo machiegni ahinya mar mondo chiere sekta machalo kamano. Pur mar pamba, sirikal pod ok owuok ahinya motegno ahinya mondo wane ni pur mar pamba ni en bende ahinya to king'iyo gwenge machalo Kaluo gini, gibe ginyalo chiere ma gichope rang'iny ma koro samoro kahawa gi majan nochope cha. Erokamano wach mangima mokalo. Senior, jatend piny no keto the plan mare kaka ji nong'ego. Kinono matut higni sani kod lawa adek nyaka ne ang'wen nyaka ne obede komni. Ang'o gang'o minyalo wacho ni osetimo to rem ni kanye? Nikech iwacho ni mbele ka ng'ato dhi chung' e gire. Iwacho ni mbele ka ng'ato dhi chung' ang'o? E gire. Osetimo ne jopiny. VOJ erokamano. Apani en nafas maber mar mondo wapenjore ni to ang'o giri ma piny owacho mamalo osetimo. Ang'e ni samoro japiny mawinjo wa to penjore ni nang'o wadwa kolo weche gi sani. Wakolo gi nikech kampen osechakore. Kawuono jatend piny chako wuodhe mar ng'iyo ni to ang'o ma piny owacho mar osetimo e gwenge magimbo ma Kenya. Kuom ndalo 5 en kaka Mega kawuono, Kinyan Bungoma, odhi Busia, odhi Vihiga, to ka juma ni rumo to en Kisumo. Kendo bende mnandala 4 e gwenge ma Nyanza kotimo miradi mag maendeleo kaka ni jaduong' Daniel Moi ne wacho. Emomiyo nyaka wapenjre ni to ma odok e kampen ni ang'o mosetimo. Bende nitie giro moro ma koth nyalo go e laro monyalo siemo ne jopiny ni nyaka na cham muma tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 nyaka kawuono ang'o masetimo. Mane momiyo nyaka wapenj penjo ni. To penjo ni ber ka japiny ema duoke. Nikech ene moneno gi wang'e. Nya penjo gi gokinyi kawuono ni gweng' kamia ae. Be nitiere much sirikal e wach mar ndara ka menyalo kwano ni osetimore kata timore koso gichopo kanye kare. Nikech ing'e ni japiny ema nene ahinya. Ng'e ni Nairobi ka samoro ikawo kinde mang'eny e mitoka ka ine traffic kibire tich. To kichopo office tibet ka nyaka diro otieno kendo ang'ine traffic kinok. Samoro wan waonge gi nafas mar neno gigi maber. Emomiyo jopiny ema nyaka ang' nokwongo duoko penjo ni wan koro walega wiye. Emomiyo ageno ni jopiny mawinjo wa to kendo neno wasani ang' obede gi nafas mar wachonwa ni gin kuma gintie no ginene nang'o. Nikech bro bedo maber kwa ng'eyo kuom gi gima ng'owa piny osewacho. Tipenjo maber. Jatend piny no yier ka nomiyo jo Kenya gimoro maniluongo ni plan, the plan. Mano ne manifesto mar Kenya Kwanza. We apar ni e VOJ ni ndalo moko e kaunti ma Kisumo. Kane gedo moko timore, gik moko mukore. Ma jopiny openjo ni to governor dak osepenjo wa kapok otimo gik modwa timogi. To governor professor ma Kisumo, Peter Anyang' Nyong'o, wiye ler. Governor no duoko gi kanokoni gik mupenjo gi te ne nitie manifesto mara.
Gimomiyo nogona kura ne nikech manifesto mana miyou mana wacho nu gik madhi timo. Manifesto ni ne public participation no puodhe muneno no ber no nyalo tero Kisumu mbele emomiyo nomiya kom. Be japiny somo ga manifesto? Mane penjo mokwongo manyaka wapenje. Ni sama idwa gone ng'ato ombulu mitere godo ofis. Bende ing'e gimodhi timoni. Bende ing'e osingo muketo. Bende samoro ng'ane kadwaro komoro kuom rang'isi adwaro kom mar parliamentary seat marangwe kuom rang'isi. Nyasaye bere ha? Nyasaye to be seche tutute. Kendo mane kite. Osedhi chon. Kare. Erokamano. For example. Erokamano. Sama en jukumu mar jatelo mar pedho pache ne jopiny koso timo larruok gi jopiny winjo gima jopiny dwaro komonde koreko kete andika e yor manifesto. Nitiere weche ariyo kaka inyatime. Inyalo bedo ni jatelo mosebet e ofis. Miseneno gigo ma jopiny dwaro tiketo negi e manifesto tidhi kodgi. Inyalo bedo ni jatelo mapok ni bet ofis nyaki winji jopiny. Igo kodgi mbaka mondo ing'e ni jopiny gi to dwaro. Eka bang'e iduogi ndiko piny ni gik mane walalre godo kande. Ma gin to ma ema bro timo no kwadhi ofis. Kori chung kaluro koda gima jopiny okwayi. Gima jopiny okwayi. Gisingo mi bende iketo negi. Emomiyo ka wadwa ng'iyo ni to William Ruto osetimo ang'o kuom higni karibu mana 3 gi nus. Nikech ka ng'iyo simbe gagi to wacho na nodong' ndalo 512. To adhi yiero mar higa mar 2017 mabiro timore tarik 10 dwe mar 8 ma en chieng' tich ariyo. Tich ariyo ng'eni chieng' chiro bonde momiyo mana mako. Tarik 10 dwe mar 10 no bende chieng' manonyuola emomiyo amako. Emomiyo ang'eni adong' gi ndalo adi mondo alok ineno. So VOJ maduong' mokalo en ni nyaka wakwong wang'e ni to the plan ni ne en gang'o. To bende gik ma William Ruto osetimo higni 3 gi bende gin gik mane nitie plan ni koso nochuogo moko mane onge. Mane kinyatimo ne ng'ato audit maber. Ing'e ni samoro Fred nyachiko waka no dhi nyionwa lunch. To wachache ni jowete to kaka etwadhi timo ang'o wadwa chiemo. To kae wadhi bet ka Naomi wanyionwa lunch. No chiko wa lunch. Lakini gi pachwa wane wawe ni Fred tero wa 3D. Wadhi yuyo gweno ka Frank. Kori ng'eni toke kanyo lunch to wachamo ndeyo nikech no chiko wa lunch. To iwang'ur wa complain nikech gi pachwa ne wawe ni wadhi 3D. To terwa ka Naomi wayoko mena gi kuon. Fred onyionwa lunch. Kore momiyo nyaka wapenjere ni to lunch mane William Ruto ochiko ja Kenya ni no chiko no dhi nyiewo lunch kanyo. Mane kichako go mbaka ni motegno. Nikech chiko to no chiko singo to no keto. But ji adi manong'e singo manotimo ang'o? Manoketo. Emomiyo samoro awacho ni japiny nyaka bedie ng'awno mamakini. Ma kapok igone ng'ato ombulu tikwongi penje ni tidhi timo ang'o. Ang'o miyo nyaka teri? Giri mane kanyo manyaka idhi adhiya. Manifesto ni ema japiny onego nikech iyudo godo ngufu mang'eny. Obed governor, obed MP, obed MCA, obed woman representative, obed senator. Nyaka obed gi plan moro, agenda moro mondiko. Muwinjoru kod mularorugo. Mano mokwongo. Koro kwa bire na ng'ago mosetim. VOJ bedo ni wan jofwambo wan gi weche mathoth mwawinjo mwaneno. Mipango mosetim gi kaka itimogi. Samoro japiny ok nyal bedo gi nafasno. To an kipenja ni to William Ruto osetimo ang'o madine. Anyalo wacho ni nitie gik mang'eny mosetimo madine. To penjo maduong' en ni to gik mosetimo mari bende japiny winjogi. Achiel kuom gigo madawachi en mar chungo uchumi mar Kenya. William Ruto okawo ten piny Kenya ka uchumi mar Kenya ok kama ber. Kata kamano kuom higni 3 an kaka jafwambo matuklu ndiko hala ipachoka anyalo wacho ni no osetiyo matek mar neno no uchumi ma Kenya otimo ang'owa ochung'ie maber. Mano osetim. Kata kamano
penjo nitie ni to bende japiny winjo ma mane kama chandruok nitiere bende en pesa mfukoni ugali mesani bende ing'e ni bech mogo osegore piny kabisa nyaka ne William Ruto donje e telo bech mogo osegore piny mano nyaduka nyang'e ni chama rega ken donge bech mogo osegore piny aneno ga kikalo Quickmart gi troli moro mana manyatienda 4 cha kumoro miywa ka mana manyatienda 4 to mogo ni kanyo karibu 10 ineno so king'iyo gik ma mogi mo ka mogo ibro yudo ka bech mogo osedok piny to bende mogo kende gi mipimo godo bei mar ngima ok en mogo kende ibro penjore ni to ka mogo bech ogore piny bech sukari to chalo nade bech mafuta to chalo nade gigi duto kuom higni adek gi osedok piny mak mana ni sama gidok piny no VOJ to pesa ma japiny nyiewo godo gigi to setimo ang'o chal ka gima oduono mane momiyo japiny ok winjgi purchasing power bas kisungu ni kara pod ber nawe ni kawa kenjera mogi TV ga to koro kisungu rumo kisungu ni pod ber alufu be pod en alufu bas ngufu mara alufu cha bende pod nitie ineno so magi gik manyaka wapenji ni to alufu kidhi gode duka bende iduoko ni change koso rumo olamlam mage makoro gik manyaka wang'e ma japiny nyalo konwa maber nikech king'iye e level mamalo to chumi mar Kenya ni kama ber kipime gi kuma ne entiere e August tarik dwe higa mar 2022 gi sani nitie gope moko mang'eny mane de piny Kenya mosetim nadi osechul kendo oselos gi magin kama ber ma Kenya onge gi nafas moro mibro wach ni nitie gowi ma bro timo ang'o bro de king'iyo gik miluongo ni global economic outlook chal mar uchumi e pinje maoko bro ng'isi ni nitiere gik matimore ma bende miyo uchumi mar Kenya ni kama ber to yuto mar japiny ni kama ng'oa kama rach mano mokwongo mar ariyo wabro ng'iyo ni to William Ruto nochiko japiny Kenya nobro keto nafas mag tije gi bende gintie tiyudo gi kanye be nitie ng'ama nyawacho ni kuom higni 3 sani osebedo kano yudo tich to tijni odhiye pile pile moyude yuto ne mare mochambo yudo godo chiembe matinende ageno ni nitiere ahinya to ka nenoga chieng' moro VOJ nan Kisumo yes to koro kar midhiambo akao apiko adhigo kamasa akao matatu madhi Bondo to japiko moting'ano tadwa lewe matin kuma nokawa to kona ni jatelo ing'eni idwa lewa gi chenro mamoko tapenje ni to chenro mage to kona ni nitie ng'ato akaoga kumigera affordable housing tatero ode godhiambo pile ka pile atere gokinyi godhiambo kawe taduoke mapenje ni to nang'o kamano ni affordable housing no kelo tije mang'eny ji ni kanyo ji nigi lwetgi wayude kaka wachiemo to mano japiko ng'isi ni sama affordable housing nitie kamano joma gedo kanyo joma tede dhoge mamiyo jok matedo kanyo chiemo funde ma oingo ang'o bende degi wachie ni affordable housing program ni okelo negi e yuto aparo ni kuonde ma gigi timore nitiere jok ma nitimo ang'o mayudo yuto jo hardware mauso simiti musumwala ang'o mikao gigi kuom gikadhi e projects gi ginyalo wacho ni giyuto mano nyalo bedi to bende nitiere VOJ ng'ato manodhi sikul moyudo degree manong'e ni bro yudo tich maber mida e tai gi suit mayom kaka koro mar nyakwar Peres Kamane mane uora Teddy Berry kosoma serious Teddy Berry London kena Teddy Berry London gima serious manong'e ni en higni 3 gi obro yudo tich moro maber michule msara maber nitiere ng'ano mapok oyudo pod manyo en kipenje to bro wacho ni nang'o ni William Ruto pok ochopo singo mar miye tich mago nitie so e weche mag tije gi bende nyaka wago kogno wang'ini to tije moseketi gin adi to gin kanye to jomage moyudo gi to mapok oyudo to pok oyudo nang'o ma koro KNBS nyaka miwa data magi jagolo gacha McDonald Obudho ma en wuod Luo yes choko data ni pile dwe ka dwe wan gi tije kidinje ariyo ka
wan gi formal gi informal koro maro go be nyaka wapog ne jopiny nikech ahinya ng'ama onego bed ni kelo nafas mag tije piny Kenya ka en sirikal to ofise mag sirikal bende ok ng'eny ahinya koro lwasi moseketi gi sirikal mar miyo ji giwegi mondo los nafas mag ohala gi bende nitie nikech ang'e ni ji biro penjo ka senior mana nyoro ka kambi moro manyo miyo jopiny gimoro ma itiyogo e tedo nyo bano piendege ma gidhi William Ruto ka ne donjo tik kembe moko mane log tich margi ne Kenya ka ne ofwalo piendege ma owuok mano nyiso ni nitie jomoko mane gindiko ma kamoro onge gi tije kare mage ma koro nego watim godo nonro okay mabro miyo wabedo kama ber makata ka juma manyien waduogo wago mbaka ni twakoni wayudo ni tije moseketi gin makama twapenjo jopiny miyo wadwoko nikech kata mana jopuonj bende ne giwacho ni gidhi ndiko karibu 100,000 gi wiye aneno numbers moko kanyo ma gisendiko kata pani Nyakwar Perez kawuono ang' obedi gi sigana moro manyiso ni tok piny kaluo osendik jopuonj adi ma JSS osendik nikech achiel kuom gima ne wawacho chenro ni higani en ni jowa duto manie sirikal nyaka wapenj gi ni to nafas manomiwe sirikal mar William Ruto mar Kenya Kwanza ni isetimo go dang'o ne joluo koro wasebedo kwa kologi nyeneno kanyoro wayudo data manyiso ni to numbers mag ndechni moselos kaluo ginadi to ketne gi ang'ang'o mane gima wadwa timo dwe ni gi dwe manyien kaka Ramogi TV gi Ramogi FM mondo wakone jothuru adiera ni to bende sirikal mar William Ruto ni osechung kodwa koso podi emomiyo wakolo gigo mondo aketi we mondo adhi mbele VOJ so king'iyo mago numbers gi bro miyo wabedo gi ng'iyo maber mar adek en weche pur en gima devolved ni en tij counties to kata kamano piny owacho mamalo pod nigi nafas e weche mag pur nyaka wapenjre ni to okenge mage moseketi mar bero pur achiel kuom gido ma Fredo wacho kama ber to Nyakwar Perez bende nuoye en wach fertilizer bende fertilizer ma piny owacho kelo oseloko kit pur mwapuro godo bende jothuru wakawo fertilizer ni mondo gibedie kama ber e yore mag chiemo food security koso pod wapura yo manyachon ni koro chopo kama ji puro wakomo wadoyo to watimo ang'o warito ritho to wadhi bende nafas ma fertilizer ni oseketo kuom higni 3 ang'e maber ni kano kele noyudo ka pod siasa liet kendo ne wacho ni kik wakaw to ka ikaw to kik ichul ne nitiere kata kamano gik moko oselokore bende jothuru wakaw fertilizer ni to bende fertilizer ni oseloko ngimagi okay mago bende penje manyaka wapenji king'iyo Nyanza wa nitiere gi irrigation schemes karibu mana 4 e Kisumu County nitiere Ahero South Nyanza koni nitiere Kuja en Lower Kuja koso Lower Kuja bende ing'eni siawa bende wan gi irrigation Nzoia cha luongo ni Lower Nzoia bende wapenjre nikech magi nitiere ting' mar sirikal mamalo bende wapenjre ni to irrigation projects ma Nyanza gi wang'e ni nok gibe ahinya sirikende ma kinde ka kinde osebedo kok tim kodgi maber bende mar William Ruto ni osekele lokruok irrigation schemes ma Nyanza to kosekelo lokruok to bende jothuru wawinje maber wawinje wega moro ni jopur ma michele ma Ahero koro nyalo puro michele gi to giyudo chiro magitimo ang'o magiuso erokamano make mana kanyo ma bire kinde mabende do mamalo yande ogolo chik ma kumo sirikal waro chele pinje maoko Nyakwar Mgajongo nyalo paro bang' jopur mago chele tengore kokalo kuom macha senator ma Kiambu County mago tegin weche mabende wabro ng'ene na Nyakwar Mgajongo wakawo ywe matin waduogo donje wach ni kendo nikech nitie thuoke mamoko mabende pod kwa mulo to kata kamano ine wang'wa kaka japiny be iwinjo bedo ne jatend piny Kenya William Ruto osego kang' mar chopo singo mare en ang'o mineno ma inyalo kwan nosetimore maber to en mane miwacho ni pok otimore maber ahinya wacha kodwa nikech mbaka aina ni ema biro konyowa gero piny kaka sini owache gi jowetewa bende owache ma kinde ma koro joma manie sirikal biro bedo kod thuolo mar ywayo korgi mar neno ni singo manoketi ochop ne jopiny kaka dware kete mana kama en kaka wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV
Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ang mabotimore? Ka Vishal ni biro wacho ne nitie diera te. Ritane! Pile ng'ama dichuo nyaka bed kama jaode nitiere. Ang'o? To donge jaode ni kae? Koro ini dwa dhi kanye? Wan wadwaro ni gisani ibed Rajiv nikech niti. Samora mora miromo gi niti, in timri mana ka in Rajiv, to bende in e jaod pari. An aserita ahinya, odiochieng' ma in gi Rajiv biro duogore. To ne... E kar chakruok, wach ni nitie, wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie jo siasa masegwenjrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Abel Kiprotich Mayo, natoka Trans Nzoia County. Nilipanda ndege na shilingi 100 hadi nikatoa shilingi 1,300. Hii pesa napanga kukamilisha karo yangu ya shule. Nina ndugu yangu mdogo na dada yangu mdogo ambaye nafaa kualipia pia fee, na pia kuanzisha mradi ambaye itanisaidia kupata pesa zingine. Penje laktar ko kalira Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Mana kamano nyakwara Mugajwang' pod wamedo kao thuolo makende mar mon mi onwa ote mari machuok mar SMS ka in kaka janeno kendo jawinjo marwa iparo nade ewi wach mokwongo ma wasebedo kwa mulo nyaka ne wachak chenro ni bende jatend piny Kenya William Ruto sirikande ni osechopo singo mane gisingo ne oganda jo Kenya ma odong' ni the plan mar higa mar 2022 sani koro to odong' na ndalo 500 gi dire kanyo. To wadoke yiero kendo kaka Sina J Bonyo ne osego kwano ma wach no tarikie ma itime yiero nyakwara Mugajwang' nikech ma ema dhi bedo ratil mar go kura kaka ini won idhi paro kata kaka idhi ng'ado kendi ni won kaka ja piny nyakwara Mugajwang'. Ote thothka ote wacho kani maka juma adieri mar wach ene nitiere gik ma jatend piny osetimo moko to poko timo. Let's give credit where it's due. Jako Sodo Jasindo Kenya Saga japuonj katinende e Nairobi ka erokamano ahinya. Maka juma oyawre tabu manitiere ma sedeno ka en mana judiciary. Of course ka ne odonjo ne waneno ka Court of Appeal judges moko mane uru ne ong'udho oko ne omiyo gi thuolo mar tiyo. Tabu machielo
en ni chal ka gima judiciary chalo extension mar executive. Ma ote mar Michael Odhiambo Odalo wacho kama ne ote mare. Maka juma nyinga en Christine Atieno kawuok Dagoretti Kona. VOJ nyoan kaluo tadieri makende enika ine gwenge mag Magunga ndara ma oluoro Gwasi chenro mar lose osebedo ka dhi nyime. Chandruok ma wan go en weche mag Social Health Authority Shaka ema wan e gitabu. Tiwacho kanyo ni kata mana pesa madhi e counties tinde chope wang' sa. Governors mekwaye mok ti kod pesa yo mowinjore. Okay. Victor, fiscal discipline is still a challenge. Sirikand William Ruto ne okelo gimondo ni austerity measures. Nyaka kawuono waneno ka advisors meke ne oketo mathoth nde no chako medo pesa ma State House tiyogo. Nyocha o report kanyo ni State House do tiyo gi 17+ billion to onge kod ute mag thieth mowinjore. Bende ma doko tim. Maka juma okaneno chalre to romre. Gor Mahia Ring Road no wachno ni biro ger. Nyaka wuono en mane tumeweka kwa budget. Penyna uru waziri ma ochung' weche mag pesa ni to bende osekete budget nikech nyocha obiro ndhiwa ka to nong'iso ni en pesa mosekete budget. Tiwacho kanyo ni joma ni sirikal okram darate mane Kenya mangima kaka yo mar temo kweyo liet ma osebedo ka chwakore. Nyinga en Stefan Odhiambo kawuok ndhiwa Kanyikela. Erokamano ne wuod ndhiwa kuom ote mari kae. Maka juma oyawore. King'iyo police harassment ma sirikal mano ng'isowa ni police ok dhi tigo marach. Mar ariyo wach mar muko udi oyel. Sirikal no wacho ni they will do it in a humane way. Ang'o matimore sani opogore gi gima ne giwacho. Kuom mano ano kayie kod William Ruto kata dichiel. Nyinga en Dan Obiero wacho kamano ka en e gwenge mag Kisaku. Maka juma oyawore. Ukolo gini matut. Mae sa to mag governors meko biro timo karang'o. Wabire. Wachako gi malo to adhi piny. Koro en up bottom. Bottom up. Kamano. Kori bed ni wabro ng'eyo ni nyatieng' thuolo onge goke osetiyo nade. Profesa kaka jomoko luonge kor gweng' osetiyo nade. Nyawang'aya osetiyo nade. Pindra be osetiyo nade. Nyaka ne ket telo e lwetgi. Mago bro biro to wabro ng'eyo sekta ka sekta. Kobed health, kobed weche mag agriculture gisedach nade, weche mag roads gi infrastructure gisedach nade. Mago te wabro ng'eyo. Victor oyawore. Ndara makiwuok Mamboleo kidhi Chemelil gedo mar osebedo ka dhi nyime. Kendo ma wagone William Ruto gi sirikande erokamano. Penyo maduong' en sirikande mokalo chien dak ne time gik ma kotimore sani. It is very unfair kid Ruto Eratil gi Uhuru Kenyatta who served for 10 years and Mwai Kibaki who also served for 10 years. Nyinga en Brian Onyango Otwak kawuok gwenge mag Siaya Town wacho kama ne ote Marekani. Victor oyawore ahinya. Gima duong' en ni do we have value for money? Nikech gik moko tigero to be do we have value for money? Nitie ndara moro ka ma lam iwacho ni ipora. Mar ariyo ni a kilometer of road in Kenya is very expensive as compared to a kilometer of road ma is tarmacked in Ethiopia comparatively. Konywa urung'eyo gimomiyo gini temore Kenya ka. Koso en budgeted corruption. Okay. Jomadongo winjo kaka jopiny owuoyo mana masanja. Ang'eni wabro choko pa jopiny mamoko bende. Gimbe gi gonwa turbin. Ka wamenyo kaka sirikand William Ruto osetiyo kuom higni maromo 3 gi dere. Governor jopiny winjo kowuoyo. Nitie kamoro manyalo makego. Nitie ng'at mowacho wach judicial independence gi wach mar teko mathoth mobila tiyogo samoro. Iwacho ga ni kaka gik moko medo lokore. Kaka gimedo dong' machal. Ahinya kabiro weche matenore gi weche mag obila tiyo gi teko mathoth. Kanyo to kaparo ni nitiere lokruok moro amora mosetimore. Nikech sirikende mag Afrika gi giduto te gidwaro ga ni mondo mi
gibed gi mbi mathoth to mae ema miyo ne wabedo gi gik maniluongo ni checks and balances to kendo ne wabedo gi constitutional commissions ibiro ng'iyo weche mag obila gi sani nitiere mbaka magore ni duol marango kako obila tiyo gi teko mare pacho ka mano IPOA jomoko temo lieko ni onego banje nikech king'iyo lipode kata kaka gitimo nonro ma obila tiye gi teko mathoth kinde duto onge gima lich magisekelie nyocha poko budhe kwa neno ka obila moko e gwenge manandi odonjo kamoro ma kijende moko ne goye iluongo ni pool kusano gigoye pool magituo to mana kuom gigocho nyaka sani gima IPOA timo maber en ni gimoro timore ni to gisendiko statement ne wase deploy rapid kia rapid response team to nyaka sama gigolie nonro mag jogi nyisi ni tiyo gi teko mathoth mag obila gi gin gima sirikende duto ohero omiyo kanyo taparo na nyalo miye sirikand William Ruto zero kogik ni ng'iyo ni telo makare obila ok ti gi teko gi maromo machalo nade nikech king'iyo kata mana kaka Uhuru ne chalo king'iyo migepe monego bed ni nonon to obila tiyo tije yo machalo nade kae mwanene weche machalo mag Albert Ojwang gini nyaka sani nonro mochomo yo mogikie onge gima osetimore to ok mana mano kende king'iyo kwan jogo ma tho kata mosetho e sitend obila kata e lwet obila Victor thoth pile pile ni neno ka ndalo manyocha ne Isaka Sano wuon kanja ne pontiera IPOA kucho ntiere kinde mane gigolie kwan dhano ma osewitie ngimagi e lwet obila nikech e sitend mar obila kama onego bedi ng'ato bedie safe ma kata jakuo mane igoyo onego bed ni ringo ka ringo dhi kubila to kae kama dhano osebet ka inyore kora paro ni kanyo to nokwanyo mana kama ne Uhuru Kenyatta oweyie godo kae to dhigo nyime mamoko gi mana kaka je wacho ni ng'at manyalo rango ginie mapiny nikech wan to wang'ong'o wengewa e gik matimore e ground lakini japiny owuon ema neno gigi kiwacho ne sani ni William Ruto osetie maber bo neno nengo wuoth chalo nade ne japiny masani wach somo ni ng'eni wawuoyega kama late pile nikech Victor wan gi nyithindo ma wachulo negi fee moko bende king'iyo to group mawuok pile pile mar WhatsApp nyathi ma kama omoko koni gi koni janyuol ma omoko gi nyathi ma ok nyal dhi school Victor ing'eyo ni wasomo e chandruok wang'eyo gima koso dhi sikul en wasomo ka samoro janyuol nyalo kawo kube ne moro 10 kata mana ba odumbe moro guni achiel temo tero mondo kidong' e sikul isom koro janyuol mokwamo gi nyathi e dhoth sani en ndara ok konye Victor janyuol masani kata dayo mancha nowe gi nyithindo moko to koro dong' godo sani obet godo e dhoth ok nyal dhi sikul gima duong' ma sirikal moro amora onego bed ni timo gin weche adek mokwongo en wach mar arita ni bende chak iduoke ne jopiny gin wegi gineno nade nikech gin gik ma kwadonjie matut omino watemo dhiro gine jopiny ni arita kwe chalo nade kama japiny nitiere ka in Kisumo kanyo nyaka ncha William Ruto donjie telo chalo nade jomichwachwa gi palo odhiambo bende nitie binyalo wuotho e state mari kama intie kata e gweng'u bende intiere minyalo tero dheri chiro tang' iduogo gi pesa ni e ot moko dei ma ng'ato ok olewo dheri moro kama ni itwe tiaora odolo to kete probok to dhi miru ma ok ine mana arita kwe mar ariyo en weche mag thieth weche mag health afadhali kik imi ng'ato gimoro amora lakini onyalo yudo Panadol kodhi e osiptal onge tiende ger ndara to yath onge osiptal kech ndara no gima miyo moro ma samoro dwaro mana Panadol kaka yande dawa ne oracha en ong'eyo mana aspirin machon ong'eyo mana Panadol cha yedhe gi bege yudore osiptal ka mar ariyo kia weche mag health en weche mag chiemo iwinjo ka Ken osewacho kata ne adier en ni kaka je bende wache nengo mogo dok piny kech nengo mogo ka ni malo to mane makoro ji rwako sufria e wigi nengo mochiedo chalo nade nengo wuoth chalo nade nikech wuodhni okinyi kokinyi nitie joma sani winjo waka gini ang'o gini e ndara jomatoka
jo matatu nengo wuoth chalo nade. Magi gin gik ma inyalo goyie mbaka malach mi oduoko wa mana kama wachako godo. Nitiere moko ma William Ruto osetimie maber, mak mana ni ok ging'eny, to mae momiyo pod okwaye thuolo ni mondo miye matin. Koda jo Kenya biro miye manto, koro jo Kenya gi jo piny giwegi matimo nade ema neno. Erokamano. Japiny moro be wacho ni Ezekiel Juma maka Juma pe State House budget donge wabunge mapitisha. Ingeni budget making process is also parliamentary business. Yes. Iwinjo kaka jopiny wuoyo kapok wadhi nyime gi twak marwani. Mane duond jopiny, iwacho ni duond japiny duond Nyasaye. Gine magi winjo ground. Amor gi kaka japiny penjo. Winjo ka ng'ato ne penjo mar Gor Mahia Ring Road cha. Atemo ng'iyo listi mane mantiere godo ka mar chenro mag nderni gi. To dho kaneno kondike achiel kachiel. Akan dibed no pondo e nying mamoko. To mak mana ni ber ni jopiny machalo ndara, jopiny neno achiel kachiel kech ndara gi kalo kuonde gi. Aneno ka kata an dalawa koro wang' ni omule. Kech aneno apaya makadel. Kapok igure, daher mana nyiso jowani waseduogo Ramogi FM bang' weche manyien e yo ma dimba e lak sadek okinyi ma kawuono ma chiegni uru gi sani gin ote mag jopiny. Jay no kwayo ni kaber ahinya jopiny mane ground gipimno ni to bende gineno gima osetim gi sirikand ni rem ni kanye une wang'o e ground kanye bende winjo ndadhu mar bedo ni nitiere sirikal e Kenya ka koso turo mari kor masani koran japiny mane ground. Apaya luo bathoda. Kendo ma Kadel, Kanyadhiang Center, Kilusi, Opanga, Ramba, Kadongo, Gotrateng, Kuwuor Market, Leda mano nge Leda dong kod Albert Koch. Albert Koch nge. Kamoro mane Prince inda odhi goyo thum to ng'ato njawe yamo cha. Inyalo paro kanyo. Okay. Is your head handsome? Is your head handsome? Is your head handsome? Mano wuoyi mano wad gi Washington Juma. Okay. Mano wacho is your head handsome. Mago wete gi wakili Julius Juma. Mane okaso kacha ni okda inyalo tami mulo nyamburko nade. Koro mana paya mar kilomita 67 kendo mulo ka Bondo kendo chako mulo ka Rachuonyo. Ma kambi ma tayo iluongo ni Henan Highways Engineering Group. Okay. Eni tenda osebeda wade kabisa osebeda wade. Osechiwe ngeni mokuongo to poko mobilize on the site koso. Mokuongo nitie ng'ama ne nigo rak mokuongo. To kaluwore kod report ni en ni orak no mang'ano kendo mochako tim kendo tenda manyien. Makoro nomi Henan Highways ni. Koro wacho ni chenro mar lose no chako tere kapago chiko mar abichi ka mokalo. Apane kisebiro pacho kacha no kan nitiere kaka mutni nitiere apaya no. Kai ti wacho ni en atama lapar ma kilomita 3.2 moko osere. Koro aparo ni kapone jopiny nyalo medo neno gi kuonde ma gintiere. To ginyiso ni to gichalo nade kopogore gi ma report ma wantiere godo Muka Kera gi Kenani. Erokamano. Marapani kaponi wanyalo bedo kama koro wanyalo sieme gigi to kata mana sirikal mabiro biro biro ng'eyo ni kaponi gichiwo manifesto gisingo gimoro nyaka gitimne ke japiny neno kendo japiny chiwo report machiel kachiel. Wan gi ting' mapek ahinya wan bende koni mar pimo ne japiny kaka sirikal tiyo. Nikech ing'e ka waziri mochung' weche mag pesa kata mana jatend komiti mar bunge mochung' weche mag budget kosewacho ni wasekete budget. To samoro geno mar japiny kaka kuom ranyisi Mheshimiwa Ruto nodhi tarik 30 dwe mar abich higa mokalo kane en Ndhiwa. Nitiere weche moko mane osingo ne jo Ndhiwa. Gor Mahia Ring Road no. Ka jopiny tinga chieng' no paka mathin to dhi. Mano nyaka gipenji. Kare. Ni sirikal to tiyo nade kara. Hapa ni hivyo je. Adira makende edi wan kaka jofwambo. Nyaka watigi jopiny machiegni. Nikech wan ing'e ni wabro yudo information, wabro lando. To ng'ama nie ground en japiny. Emomiyo watimo maber kawuono ni wawacho mwawinjo gi mwang'eyo to japiny benje kuma winjo wa to nenowa to wachonwa ni ooyo ok timre. An gi dwoko mar waziri Mbadika. Asomne jopiny. Morning Victor, Gor Mahia Ring Road. The contractor is on the road. Any site sani. It is called Marindi Maginapala Road. It took long due to delay by contractor to provide insurance. But now the contractor is on site. Owacho kama gi dho Faransa.
ni oyawre VOJ gi tim kaka wanene. Barabara miluongo ni Gor Mahia Ring Road ni, contractor ni e site sani, ndano iluonge e yo document mag sirkal, Marindi Magina Pala Road. Kumano jopiny akwayo ni nitiere ga boards moko mendiko, ma endiko nying ndara, contractor omi ng'awa, completion date en karango, to gi weche mag kute mag ayaki bende gi jabomo ga kanyo. Koro ng'iuru board no biro konyo ahinya ni to wacho nade. To wacho ni contractor nokawo thuolo malach ahinya mar deko nikech weche mag okumba. Nikech nitiere okumba bende ma iketo ga kuom ndara. Mane gima waziri John Mbadi leronwa e chenro ka kawuono ni. Gima mora gi wachno ka jotelo gi onego winj gigi nikech winjo kana apenjo ni nikech magi chenro bende wakelo mondo jotelo gi owinji. Ng'eni ka poni no ko winji to mano dok kadho kamano. Kech winjo ka na penjo ni sadi bed ni samoro oponde tok nying moro. Ni samoro sama gine ground to giluongo gi nying machielo mopogore gi. Tingeni do we bed no ko winji to samoro japiny do akanyo ni samoro gino ok dhi nyime. Kech kakoro ng'iyo listika tano kan tiere Marindi Magina Pala Koguta Stroke Riat Konyango Rabuor. Ma en kilomita 50. Wonorak iluongo ni Drillmatic Infrastructure Limited. Nengo ne bilion 3.3. Kendo iko menani noketne maromo milion 284.6. Kendo aneno ka contractor is currently mobilizing on site. Magibote mawacho ni ikruok kaluwore kod weche mag okumba mane nitiere go. Koro sama jotelo gi chiko iti kendo winjo weche ni. Mano kar dhogi no, mana kaka na wacho cha, sirikal be nigi ting' mondo megi pim ne jopiny weche gi, kokalo kuom office mar county commissioner, gi jo ngao, ni koland ni sirikal dwa loso ndara, to nitiere chenro mamoko, ma ochopo nyaka procurement ma bende kembe oro kwayo margi tiye gi kambi achiel, to kambi ni onego bende donje site karango, mondo jopiny obed gi ng'eyo, kendo gipenjo moko mowinjore to kendo penjo ka mowinjore kabisa nikech gine joma nie ground. Abenda penje mag bondo ang'eni waziri kod anyalo paro makona ka Elija. In fact emadwa wacho ni king'iyo document ma jopiny owacho golone omera kara bondo wan gi bypass mang'eny. Abondo city un gi bypass ng'eny ka nikech aneno ka nitie moro ni Bondo bypass ma awado se igolo dweni uketne na bilion 1.8 to ma chunya ahinya en Kalandin Lwala Kailija Road ketne na bilion 2.3. Ne bori emendika kisa retire mera kachingeni kata kadhi kama wuothe ga kachomo Riat Kolemo la kura bro wuothe Lamu uka wuothe buru munyiera gana atar tandala cha so aneno kanikanyo aneno ka Koyucho Junction Uloma Upanda Road bende bilion 1 Bondo Uyawi Leunda Beach ndara no se theko higni mang'eny. In fact ng'ato nogo simira mogiredio kawuono gokinyi ka ywago ndara no. Ndara no se theko higni mang'eny. Ndara ni ndalo mane Olo Aringo aparo ni kawaziri kapod atin ni wache sani tinde koro lwaro tie wiyat keto mnadai poko lose lakini aneno kokete ka ni oseketne 1.5 billion to contract bro bed awarded dweni. Mano ndara VOJ apani ng'ata madwa konyo jobondo tahinya jo mwalunga ni jo sakwa mamwalo. Ndara ni bro bedo ndara ma important nikech dhonam kanyo activities ng'enye to weche ndara gi ema theko so aneno koketne pesa kanyo bilion 1.5. So magi information mana kaka iwacho mapani sirikal gimonego tema ahinya en ni chiefs barasa kande chief owere gi wacho ne ji ni wabro mako we changa we disco matanga sani en nafas maber mar chief duto ni ka gidhie barasa nikech ofise mag sirikal gi nitiere te county level nyaka sub county level to chief owuothe gi jo sirikal jokera jokura mondo jakura Mabondo constituency for example odhiye gi chife wa Mabondo to jopinyo penje ni to ndeche ma wacho gi gin mage to gergi to tibang
miyo japiny bedo gi ng'eyo. Gini ber mokalo nikech samoro wan wawacho gi ka, to japiny to biro koni mago gin jofwambo megi amiane giwachi, mondo gitim ang'o gimorwago. Nitie. Nyalo bedo adiera, samoro bende miriambo, wan wang'e ni magi information mwayudo kuom piny owacho, wawacho ne jopiny, japiny ema koro nyaka kol. So chife nyaka wuoth gi jogi. Mondo japiny openj gi penjo mondo ging'e, nikech gigi biro timore maber. VOJ mana kar duoko kanyo. Yes. Osiep chenro ni moro nitie. Waneno waga maling'ling odagi mana bire chenro ni iluongo na Atieno Nyabondo. Atieno Nyabondo ni obende ene manyicha chieng' moro penja ni to kara ang'o miyo ji dwa luongo nyingete. Ni kamoro amora en Linda Ground, en Linda Mwananchi. Ma Nyabondo iluongo ni Linda Ugutu. Okona ni apar ne joma winjo wa gi joluo ni joma tiye projects mag affordable housing. Kitieko to nitiere certificate mimiyi. Mi mar artisan certificate mowuok ka National Industrial Training Authority NITA. Ni projects gi samitiye to kitie atia niya gi pesa momiyi no chuli. Certificate bende timang'o godo makidwa dhi manyo tich e site moro to yot. Mani ng'eni nyalo mi continuity ni kuse gedo got rateng. Idhi limo wayu sakwa. To koro kaka migwero Mabondo cha tinyadhi gudo Mabondo no to bende miti atit mano program maber koro kona pare ji kama ng'ato bende wacho austerity measures. Yes. Nito ang'o momiyo sirikal wacho ni ji onego ti gi pesa maber to gin to gi hadha. VOJ ing'eni wawacho ka no chumi ma japiny winjo ni timang'o onge mamalo kato ber sirikal ni bende tiyo chumi ma timang'o ma onge no en gi jok mochulo, en gi gik motiyo. So kaka nengo gik moko dhi male kaka mag sirikal. Tadira makende en ni apani Waziri Mbadi bende koro nyaka nene kaka nyalo timo communications ma proper mondo ko wach ni State House dhi kao pesa maromo kama. Ngeni sama wan jofwambo wandike wawach japiny winje. To samoro ok wachiwa gimiluongo ni right of reply. Samoro wakwanyo mna mamite dhok mabro moro jopiny. Wapime ni to pesa ni dhi timo ang'o. Achiel kuom sigana manandiko kana jafwambo Daily Nation ne nitiere budget manoketi ni kawo godo speech mar president chieng' national holiday. Ikoe gi ndege. To kano andiko sigana noduogo pimnwa ni gini ok kow gi ndege pile. Itere county provincial ndalo chanda headquarters teka kori keye. Mang'ato ne penja ni to bende iniseneno Bondo kanitie ndege mabiro piyo kadiyo nokelo speech ma president. To karang'o miyo nindike. So nitiere duoko moko monego bedie mamiyo japiny beda ng'o yot ng'e. Anyway, wawacho ga ni wachiwo free consultancy ka. Tok chulo wa. Mano bende koro wachiwa kaka gijone gotim. Maduong' moloyo VOJ en ni jok manigi nafas mar chwalo weche mag piny owacho. Mana kaka giwacho mag security. Mana kaka giwacho mag jodhi okaw mbolea. Gipim ne jopiny ni piny owacho ni osetima ang'o kuom higni 3 magisebete telo. Governor dwa medo wach moro ka. Kidwaro ng'eyo ni gik ma sirikal timo chalo nade chakore gi kaka sirikal chiko ite gik ma jopiny wacho. Emomiyo aparo na en puoch gi pak ne Waziri Mbadi. Ochalo gi jakom Raila Odinga. Jakom cha ne ok lew ne chenro mar kaka wanene tok chenro ni kende. Gokinyi biro winjo ke in kode gokinyi tibiro winjo ka jakom chiko ite kaka jopiny go simu Ramogi FM kocha. Kendo TV ma emomiyo nong'e godo gik mane wawacho momiyo samoro kano watiko to nogocho. Emomiyo bedo ni Waziri Mbadi nyalo yude time gokinyi kodich ka kodichien. Mamoko to ni kanye. Bedo no chiko ite owinjo maber gi marach no. Nyisi ni feedback no konye nikech dao ko chikite. Samoro ko nyalo yudo thuolo pile. To mane momiyo duoko penjo no kachiel ma japiny penjo. Temo miyo wan bende moko wanyalo wacho ka wawe. Koro duoke ni to mamoko ka. To chalo nade. Wan gi PSS ka. Karibu abirio. Weche magarita kueka wawuoyi. Wan gi PS Dr. Raymond Omolo. En kanyo.
samoro nyalo bedo madich moko winji to jok mamoko ka be winjo ne gik ma jopiny wacho to dhi kone. Victor, weche mag arita kwe marach Kisumu, to rach Migori, to rach Homa Bay, to rach e gweng' masani ikwalo wach dhok miwinjo wacho pile ka in. Nikech Victor, miyo moro machiliel mane nigi dhiang' achiel kende ma ng'ato kawo mitutue e probox chalo gi ngero mane mar muma cha kane Daudi okawo chi Uria mit or ne janabi cha modhi okone to ng'at manodhi okawo achiel kende mar ng'at cha miyo no mane ngimane arita kwe ma samoro ng'ato chuo kipala to dhi e ICU odhi okawo thuolo malach e osiptal kech ka wang'iyo to William Ruto time to wang'iyo gini holistically. PS Oluga yath maonge osiptal kaluoni masamoro dayo mawinjo ma wasewacho chien kacha ma Panadol onge osiptal jok mani ndiko mag shagi kar yath kanyo ting'e ni county governments gi role maduong' kabisa nikech national government aparo ni gin gigolo pesa pesa moro ma counties 40 gabiro gimiyogi gitiyo kod nade nikech supply mar yath en county government. At the end of the day giko ka ang' ji orumo to penjo biro duogo kuom sirikal William Ruto. Mane momiyo ng'at ma PS to ng'ama waziri ochung' kanyo kata mana ndara gi bende county government nie giro but gik sama koro ang' badi no wach nyando pesa mane wagolo chalo kama mae mamiyo king'iyo weche mag devolution ma ok wadwa dhi e matut ibiro ka sirikal William Ruto ni osetemo kech ka ng'ato time baber to timo ineno ka kinde Uhuru Kenyatta pesa ne deko kapoko mi county government gi pesa sani koro pesa imiyo gi makaka gitigo ema tamogi winjo kanyo ka japiny mopenjo ni to governors mekwa tiyo gi pesa na mabende gigombo ni wambe wachak menyo kaka governors tiyo sababu kanya saa okonyo ana miwa thuolo kata mana juma manyien wabiro bire momiyo pod wadwa ni watikre gi sirikal mar William Ruto ni malo ka nekech gik ma wacho gi gin gik ma affect jopiny weche mag stima ncha ne walosi chien ka stima mo wacho no siko lal ma kobiro tich adek to tich ang'wen nyaka tich abich onge wandae en ang'o mosetimie gigi nekech nyocha no miji nyota ng'ato kiodhi ochako ginene kare mar welding nekech ok ji tema nyalo detai to tiyo office kaka koro ineno wantiere ni welding ne chak kata kinyozi ne chak kinyozi ni chakre wuok tich nyaka tich adek sitima onge okonyore nade dhoudi monego wang' masamore dho gweng' dhoudi kata mana dirishni monego wang' kacha sitima onge ticha bendo chung nikech stima en gimora mora ma weche mag ohala gi onge koro magi gin gik moko chuno ni William Ruto nyaka dhi timang'o nyaka dhi fix gigi piny kacha koro miyo Victor king'iyo ting'iyo ni adwa weche mag inclusivity adier king'iyo weche mag kaka William Ruto temo pogo lemo e sirikande ti compare gi Uhuru to kanyo nyalo wacho ni jatend piny William Ruto odwa timie maber ahinya ne wan wa joma wuok kaluo nikech mae thuolo mokwongo miwinjo ka Mbadi nyalo losie gi chir kaka olosono ka wanie gi jatend migawo mar omenda sa biro mibi penje ni bedo ne migawo mar omenda no to timo go ang'o to kanye makoro winjo ko wacho ni ndara makama nyo wasechiwi ang'o waketi e budget atandi no timi ang'o magi ne ok nyal yudo e kinde mane wantiere gi sirikand Uhuru Kenyatta cha weche mag inclusivity gi king'iyo tibiro yudo kama sani ne appointment moko odwarangi e godo kaluo nikech koro ing'e ni gigi bende nyaka wang'igi kwaseng'iyo nationally nitie jok mane ong'iyo kodgi ma gin kata gigo timore kuonde gi to chalre negi koro bende wachak warange gi wang' be madwa dok yo kaluo koni emomiyo nowacho ni nderni ma William Ruto loso kaluogi kotieko to ok obi bano gi oting' gi odhi kodgi wan wang'iyo ni to wan tang'o ma waseyudi e gini emomiyo king'iyo nekech wang'iyo no mbuchwa to be modwaro to mbulu no bende gimichiwo ene tool mar trade ene michiwo timi gik midwaro ing'iyo mana kaka iwacho ni sembe ipimo kod nyamin e weche mag inclusivity William Ruto dwa timie maber nekech kata king'iyo appointments gi ndalo moko ne nitiere nekech ing'eyo ni ng'iyo ga ka NCIC joywak pile na appointment mochiwo oting'o mana dhoudi achiel William Ruto samoro nyalo chiwie lakini samoro ido ka wich kut moro bedie godo bari adek moro dhine oriache moko kucho moro dhine kisise moko koni lakini kinde Uhuru Kenyatta chakata wich kut ne onge an gi report erokamano gi kwayo ang'e ni waziri John Mbadi pod winjo bro chopo mbele ka kuma japiny bro dware ng'e maler ni to jowa mano milene sirikal gisetimo godang'o
an gi kwayo ni wabro biro manyogi jotendwa gi wabro wuotho ofisegi to kwayo wabro bedo godo en ni wabro luongo gi e retreat ng'ama dhi fund retreat ni to japiny wabro kone jopiny mono changi to wabed kodgi piny to ng'ato tim PowerPoint presentation ibed waziri John Mbadi ibed waziri Opiyo Wandayi ibed Attorney General Agnes Dorcas Duor ibed PS Ray ibed PS Oluga ibed PS Karen ibed PS Obam ibed PS Oluga ibed PS Jamigori luongo nango Cyril Mabunda ibed board chairman ibed director ma parastatol iwachnwa ni to lemoni ang'o misetimo ne oganda luo nyaka ja nuclear nikech bro bedo mayot ahinya ka omi lemo tiduogo ir japiny tikoni lemoni nomiya samoro nomiyi nikech riekre mari isebede sirikal omi promotion kata kamano isewuothe goganda ni nade e dwe mar 4 dwe mar 5 ka wabro kwayogi wabed kod gi piny kamoro sikri cha maber sikri oke mana molo terega jikari wadhi uru sikri to waket gi mbele kanyo to ng'ato ka ng'ato wachna ni lemo mano miyane asetime ang'o e kidieny adek mokwongo yawuot luo gi nyiluadi masemiyo nafas mondik tich mano mokwongo mar ariyo sirikal bende maloko hala molo gimoro amora sirikal is the largest trading partner ohala mane mayawuot nam gi nyinam oseyudo kokalo kuom teko mari bedo ni ne sirikal tenda michiwogi magi gik manyaka wachi nikech timore kidhi Masawaka sani nitiere wuoth moro ma jo Masawa manie sirikal timo ibiro yudo ka PS Washira PS Mudhoni weekend to gin kamoro achiel gipimeno jopiny gigo ma sirikal William Ruto osetimo ne oganda gi jowa nyaka tim mano nikech mano e kaburo japiny biro bedo gi yot mar ng'eyo ni ten one term kata two term japiny biro bedo mayot to bedo mana mayot ka japiny bendo ng'eyo so jowagi waziri Mbadi ang'e ni biro to duoko ne gi wach to gima winjo mondo ging'e ni wabro gwelogi wabro manyo venue joma nyalo siro watimo gini nikech makoro watimo na oganda higani nwakoni watiyo na oganda mondo ng'ato ka ng'ato bi onge apology mioro na dech ibiya to TV maramogini to giramogi FM bende wabro loso gi jotendwa mondo miwa nafas wamenye ne jopiny gini live ni machakoro waziri Mbadi ochung' podium owacho gik ma osetimo ne piny luo nyaka nobed waziri Wandayi bende wacho kako osekeyo mach nikech wacha ni mae gini kore koyudo wa mae koth mwakome wayudo maber nyiso anu asekoma ng'o embele jopiny bro bedo maber mana agenda VOJ madwa ni wawinjre mesani ni nyaka wapush mondo jopiny ong'e mailo ni kaka wanene declaration opogore gi geche madongo gi security kama JKTN nikech wang'eyo ni lemo gi kanyo miyo gibiro gi security mano wayie apisi madongo mano wayie wang'eyo ni geche madongo mano wayie kupogore gi mano kama JTN cha to bende wamedi ni governors bende wabiro gwelo governors bende wabro gwelo yorgi magin bende gibiro mana kaka iwinjo jopiny dwaro cha mondo wach ni an governor na chiko makama mae gima setimo governors bende wachwa ni to rege michiwe county gi nikech in governor kanyo mwandu mimi ma William Ruto mi okwadwa joma ketho ne William Ruto gini mwandu ma William Ruto mi mochwalo ni pincha chien kacha ne governors ne nyalo timo gini ng'ato dhi manyo yure ng'ato to ne gikalo ga akala mi yudo ka governor achiel okwalo bilion 3 to dhigo koro wabiro penji ka bende wabiro gi report okwabugu wabiro gi report bende mar auditor general wabiro go maber ing'e berwa ni to bende kwa kete kaka wanene kanyo kionge to be owacho ne mana jopiny information ma wan godo mondo wache ni an governor inyayo weche mag pur nade
inyaye weche mag thieth nade osiptal mani igero mipako ni gero maduong' ni yath be ni ei lakteche mayuak musiko go mokinyi godhiambo gi nyamrerwa mani iwachie gi kaeto koro jopiny ber ni obiro live e radio to bende gi TV koro bende campaign waketo nu mayot nyaka watim aya mar ariyo wach mar ariyo duoko koa ground senior Olojanak wacho ni entiere ground ndara mar Marindi Magina Pala Oria kale bath dalane andingo kolo grounds nyocha gise pime kendo sani section mar Marindi gise chako chwero CS Mbadi onego ket pesa mar tudo ndarane kod mar Kanyawanga Dede Agongo Rapogi Road en kilomita 4 kende mano ndara matudo Homa Bay County kod Migori andingo kolo kona Gea Opoya section ingeni mae ber nikech Olo Janak nie ground waziri Mbadi owacho ni gini timo to lo koro confirm mae gima ber mwadwaro ni japiny kamora mora me intie miwinjowa ka nitie mwawacho kata majatelo moro wacho to wacha immediately mondo ging'e ni uwinjo to une ground an gi moro kam na ng'e ni Gor Mahia Ring Road Miriambo osiepa tich osechakore Magina Marindi nyaka Riat Sukari Industry an wiki nyilima moro ka penyo ni vioje Awasi Katito Road pod chalo mana puodho okwang'eyo ni budget mare noketne pesa dito wabiro nyaka karang'o machielo kan dito penyo ni gimsema kweli bro manyo en Sam Buoga from Siambaga inga kod ng'eyo weche dongruok matibore e county ma Kalovio je okiye nyiswa ni to paro mane nitie e paw ndege ma Gombe Airstrip in Siaya kata ka inyalo yare maduong' mondo wadhiga waidhga ndeke madongo kar dhi Kisumo dongruok kod leo mar bases ndara hinyo jotuo madhi neno daktari Nairobi wan neno ka osayaw ma beija kabunde hero kamano neno ka jo renegade no but you see owacho maber nikech piny olonya sani paw ndege gi ok onego gibed gik ma japiny saya sirikal onego ng'e ni higni 10 mabiro ang'o population machia bro chalo nade wealth bro chalo nade koro gik moko ka paw ndege go iloso chon to anticipate gik mabro timre mbele kanyo ageno waziri Mbadi winjo ene wuon budget owacho kanyo ni Bondo bypass tender is almost complete Kalandin Kona Kailija is also to be awarded by the end of this month. Waziri John Mbadi wacho kamano e ote mare Cairo kamano madunga inyam. Stanley wacho ni parne bonyo ni chief baraza norumo gi Moi tinde wayudo mana weche internet. To internet jakena gikera genyo okubibire emomiyo nyaka wadogie mar miyo japiny koro wach mayot nikech sami choko jipinyno to ng'ato ka ng'ato nigi power mar penjo bundles wuora kiketo mar 10 MB nyodhore malich gigi ok yudo internet te so kel jok mabiro bedo piny mabiro puonjo jopiny internet to ber lakini ma physical ja bende ber adua ang'eni chief mara Walter bro bedo piny pimne jobondo Victor kato wacho gigi to gima pod inyo Kenya kabisa motamo President William Ruto tieko en corruption mibadhi kada boda masirare ka sukari donjo to timo bedo repackaged koro ing'iyo sukari mar Sony kuom ranyisi mana mobedo packed to gunde wuok mana Tanzania to kendo jo KRA ema ng'iyo ga gige boda gitimo ga tich mane wawachi wach mibadhi vioje en gino majapiny bende nie gi nafas mar tiyo bwana no wacho maber ni mibadhi no ema mono weche mag sirikal ni dhi maber okwa bende wachodre uru kaka jopiny mondo kwa yudo ng'ama repackage sukari mowuok piny maoko to keto gi lebo masoni to amaka to akone ni timo marach ing'eni kano yier Mwai Kibaki Kenya ka dhano no chodore ni ne gidwa tiyo ne piny anyalo paro makenda neno junction ma Kala Ramula matatu ka polisi ochungo ane matatu no adhi Kisumo bwana VOJ jino kone driver gi conductor ni okumi ng'ani pesa modwaro maji otamore ma matatu okalo modhi to ni winjo kendo ka ripode mang'eny ne wacho ni kuonde ma jopiny omaka makobila madwa timo ang'o madwa chama soya wadogie uru kanyo nikech sirikal nigi teko ndio lakini sirikal onge kamora mora sirikal jomondike en an gi in
wane mwanyayo mibadhe ni mana kaka nyicha wache weche mag floods ma Nairobi ka ni timbe wa mariche momiyo floods hinyo ji Nairobi ka nikech wamuodo oduma wachamo niang twabolo takataka go piny twakoni koth bro yweyo koth ko yweyo tere kanye tere drainage to bende sama pok otieke ni ting'iyo mana kaka jakom yande ne wacho ni gimi chamie mari sama mibadhi no nitie ting'iyo gima kikigen mibadhi omako Kenya mangima to seche modhi mbele no ok bi mono udwaro gik monego yudi miyudo ni tikuongi yud mondi nikech Victor nyo gipenjore ni ndara mariro ni Mausamit ni gero gomenda mathoth wegere te ji ochulo ushuru no te mana kaka no ger Thika Road kae bende wachulo mak mana ni dhano to ok biti mang'on ok bi nindie yo kaka ji ne nindie yot koro mibadhi nitie sani mibadhi ni kamoro amora Victor wach moro ne awuoyo gi janyuol moro ma bende sani jopuonj moro siko gi wach mar rim pepper idwaro e sikul to kipenjo to nyathini ok yue rim pepper ja form 4 kata ja form 3 dwaro kuome rim 4 chigni 5 wawach sani ka jopuonj po winjo watiekre kod mondo mondo jopiny mondo jonyuol oyude yweyo rim e sama koro mibadhi odokie nikech koro otam gi e pesa mamoko ka Victor rim achiel nigo tas 500 an gi kan kunde mitime photocopy e wala gi ang'eyo wala marima achiel nyalo timo nade nyalo loso to rima achiel ni iketo nyathi mondo ochul siling 500 kawane ni sikul man gi nyithindo 1000 nyithi form 4 kende dwa tero rim 5 matini higa sikul ni oseloso $2 million kuom jo form 4 kende rim mar full scarf mar plain paper to nyisa ni rim 5 ni nyathini obiro timo photocopy kata penj motimo gi nyaka karang'o motiek rim 5 tingeni sani koro kendo gikete mateka ahinya kaponi ne ok inyiewo rim paper kata form 2 kata form 3 kata form 4 nyathi manyo tieko biro timo clearance nyaka ko gol komone koro macha iyudo ka koro rim ni to en itiekori gi pesa ne ma ento kata fees cha pok ichulo en tinyisi ni rim to gi mar remedials gokinyi ni en cash receipt koro ma iyudo ka koro rim ni inyiewe janyuol nyiewe 500 sito mane mantiere sikul kama dwa ting'o rim gi te magi penjo manyaka wapenji to mar ariyo Waziri John Mbadi ko wach ni ne joweteu mondo e serikal wach rim ni nikech wach mar rim ni gi certificate ma jomoko nonego beni kawo ma olone gi skul na nyocha winjo ka mjumbe mari uwe wach ni jatan piny menchane oloso joma okalo ka gin kanyakla kod jatan migawo mar somo taparo ni gima nchane giwacho nche giwacho magi magisebedo ka giwacho manyiso ni giwache to onge tim emomiyo gimedo wache gima gikonyo godo jopiny onge emomiyo koro nyaka wawach jatan piny ka wachie to mjumbe bende wache ma mjumbe ni bende nigi platform e parliament monyalo dhi losi gini kene jalo bija kom committee sama owuoye ni Victor ng'eni gima ok ging'eyo ni 500 mi ikwayo janyuol pesa mang'eny marach sama koro jonyuol manyo mbolea mondo mi gikom sama koro de manyo mbolea manyie njugu moro mondo dhi opidhi rimne katieko kanyo sani biro yudo ka nitie ndalo rime chiro kaka wajok ma wan gi gine no mag photocopy gi Victor bang'e koro iolo gi mana gi nengo yweyo siling 300 siling 200 ng'ato biro godo komanyi ni yie kawie gigi koro yudo ka rim gi emiko wi sikul to ka gisegik to kendo udhiambo ang' ochako ket gi lori duoko gi mana e bookshops kuma nong'iew gi eka ng'eni wacho gimoro maber kichako ni in gi kamoro mitime gi ohala ni ng'e wuora emonyaye duogo ga ai bidori inga maber biro je an ma gima dwa wacho nyaka jonyuol penjo nitie kamoro wantiere ga gi nyaka mrembo Olivia Odhiambo mandiko ne Standard to mbaka ni nyigoe to jonyuol mang'eny ne wacho ni gin gi yiero kwe mondo nyithigi obed e sikul moko di penjo aparo ni en sama kare ni kaka japiny dwa ni serikal otine maber janyuol bende nyaka penj sikul mondo otine maber niko wachi ni tam kata minyiewo rim to rim ni penje ni to kata morumo to nyathino tiyo gadi tadi modong kuom 500 ka jay mano kipenje to mane pingo skul
Emomiyo nyaka pinga nikech sikundegi ok mag ji giwegi. Gin public. Kiny giriemb nyathini Giriemba riemba lakini ipenjo nikech in kaka iwacho store mating'o million miwachogo. Ni kanye. Kose michweko godo ichwako godo nyoyo e sikul. Magi gik moko nyaka wayie notimre e piny molony sani. Nyaka wabed jogo manyalo penjo motegno, penjo mariek, to penjo moriere nikech mane ka wabro konyo piny mar Kenya. Nona. To sikunde bro chako ni koro gin gi bende giacho gin gi diverse sikunde koro uso gik bookshop. Emomiyo kata uniform. Kidhi Uhuru Market ka nengo yot. To sikul to koni nyaka nyiewe bei didek. To uniform not tena chia. To giware Uhuru Market. To wuoyi mibadhi mar William Ruto. Tomato wawegwe. Nyaka wabedru jo adiera wapenjuru penjogi. Erokamano. Neno kagima ne watugo gima jopiny osebedo ka gombo winjo mondo giwach wechegi. Brian ka wuok Nairobi sirikal duto to temo kata sha tiyo maber. Kaka wanene Kabonyo Fish project mane William Ruto oyao sani is a stalled project right from inception. Project ni nochung kendo contractor onge site sani koro dweche abich onge gima timore. Mano Kabonyo. Kabonyo kana Charles Osako wachino na ng'a timore. Penjnua status mar project from Jatelo Mbadi Aura Mbuya wuod Kabonyo Kanyagwal penjo kamano. Any ground Osako. Dweche abich ne contractor onge site. Osako nyaka wachi ogoga picha Kabonyo Kanyagwal. Yes. Saka ng'eni winjo ine chenro. Miwami waduoko ka chenro wadong' gi dakika adek kende to chenro rum. Wachnwa. Erokamano. Ken Kombura wacho ni Adiedo Karabok Road tich dhi mbele wakwayo CS CPA John Mbadi FCPA koyie otude yorno gi Agoro Sare Junction Migwa Nyalenda Riat Nyafare koso Nyafea Awach Road ma en kilometers chiko kende mane under Kera. Ken Kombura wacho kamano. Dominico Jugi Jakadawa Kisumu West Holo to Lela Road in Kisumu West no chan ni bro kete lam poko chake nyaka kawuono. Holo to Lela. Holo to Lela. Wangia neka list Ken chande. Ken nigi list wamsema kweli mande chego. Mano Kisumu County. Holo kadhi Lela kilomita 12 mano Kisumu West. Yes. Oketne budget mara milion 220. Ikomenda ni oketne milion 200. Kalore kod report ni nomiye wuono rak miluongo ni Warsan Contractors. Mowinjore bed ni chako chenro mar ikruok mar gedo mar dwe mar adek March man dwe mar adek igani mar adegni. Erokamano ahinya. Moro bende penja ndara ma Sikri kochomo leader. Ndara ma wuok Sikri ma ngado Sikri school mar Mofni kata Momni mantiere kanyo no kochomo nyaka leader piny. Bende wang'e ni to omenda mosekete tilose karango. Kaito Victor ntiere ndara moro ma bende duong' ahinya. Ndara ma wuok Kindu Bay kochomo Pala. Mang'ado school Ogenya. Kanyadiang. Eneme wachicha. King'iyo situation kata condition mar ndara no. Bende rachie mogik. To bende ntiere bende MCS Victor to gi governors kama waziri Mbadi Kelecha. Ang'ino wabiru weche ma county. Nderni moko ntie mabe okochuno ni nyaka go lam. Nitiere ndara ma samoro inyalo pa apaya. Yore minyalo pa apaya to geche kali e yo mayot tidino tiketie maram. Koro magi bende samo wabiro bire weche ma counties bende wabiro ng'iyo ni to MCA. Ahinya dwago erokamano ne MCA ma MCA ma ochung'ne area miwinjo ma awachono East Kamagak. Mido kantiere nderni mancha ne odhi opayo kuondego ahinya ndara mancha ni neno mane watiyo godo kinde mancha na iko dana mana aywakie cha mo odhi nyaka school Masanga mancha ne okawi thuolo mar loso koro jok mamoko gi bende sama wadonde William Ruto mwang'iye mekegi un bende ung'iye ni to monego governors team monego MCS team bende timore. Erokamano ahinya. Weche ng'eny ka kendo chal ka gima kata mana agenda maro mar ariyo kamoro kwadhi mulo kawuono nikech jopiny nigi penjo nyaka Stella Gogo Power Station in Migori County no goal contractor last year nyaka sani waziri Opiyo Wandayi Elda Joram Ndira mawuok Stella penjo no kinyi makawuono ni miye duoko ni to ang'o matimore kokalo kuom chenro makamano. Governor wach mari mogik sa ong'adwa ka to nitie wach moro kapok otieko. Governor ma Kericho County oro wach moro e yorege mag tudruok manyien manyasani. Nitie report ni nitiere koko moro manyobede tong' mar Kisumu County kod Kericho County. Akeni jowete be usewinjo report makamano to wanyalo wacho ang'o.
wasebedo kwa jiwo weche mag kwe e kind dhoudi gi oganda mopogore opogore nikech waduto wa jo Kenya. Gavana ka chako mana kodi tiwacho wach mar mogik bende. Report na waneno Victor ke gimodo kwayo ni mondo wawe mondo migao mar obila otim nonro kendo gibigi chiwo report margi. Jogo manyo tudore gi machalo kamae mondo kaone gi atwa mowinjore nikech ok wadwar ing'eyo ni en area mosebedo ga gi weche mang'eny ahinya to ok wadwar gima nyalo samoro jomoko biro kawe siasa koro giteni e gigi weche makia broad based magiango ka ng'ato wito ngimane kata gimoro timore to wantiere gi sirikal monego bed ni timo nonro kaito gik makamagi iketo kare. Mogik Victor, juma ariyo mokalo nje ne wago mbaka ka e weche moko ma nyocha jotendwa moko tiyo godo ahinya weche ma ok owinjore. Anyalo paro ni chieng'no je ne ni mwalo kocha. Ma bende ne owasiemo mageri mokalo makamu wa makamu. To gimoro nyomora na neno video moro ka ogo dhoge piny kendo kwayo ng'uono kuom weche ma nyocha ne owacho. To mane mi wache ni dhano kier to dhano bende bedo ng'at ma lokore. Iwacho ni turonge asara. Kanyocha ne ogo dhoge kendo omuonyo wechege. Yani umbe de neno video no. Muonyo wechege magalagala mancha no wachie. Mano e kaka dhano bedo. Makmana ni na neno bende ka jaod bura Mario chako dirie moro makech. Akene macha machon koso manyocha. But no chako duogo kendo. Koro podo kwa hini to en machon. Macha ne pokwa neno to koro wabiro weka mano. Mogik kama wache godo ni suna mopie wi nyathi ok nek gile mak mana kidwa nego nyathino. Erokamano. Wach mangima. Ken Muga. E thuolo mar juma achiel. Juma achiel osebedo mara hiwak ahinya te kaunti ma Nairobi. King'iyo chal mar oula, chal mar koth mapek machue Nairobi kod gwenge mamoko mapacho ka ma koro sani oseketo ganda kod luoro ma ka gineno ka piny dudo to ging'eyo ni biro chalo nade. Juma achiel e thuolo mancha ne oganda okawo kawe ni samoro ka koth oduogo kendo biro bedo mayot. To mano ochako neno kendo pek ochako duogo bedo e chuny boma meno ka dhano omedo yudo hinyruok, ji owito mwandu ka achiel kod midhiero mamoko. Obila nochiwo report mare mawacho ni ji ma osewito ngimagi e oula e pacho ka gin 66. Chuo maromo 50, mine maromo 8, nyithindo maromo 8. Nyisi ni Kenya oseyudo lal maduong' ahinya. Makoro oula ni ochomo kamoro minyalo ng'iye ni midhiero maduong' ahinya ma sirikal nyaka koro kete mahino mar neno ni orito ngima oganda. Oganda bende nyaka rit ngimagi nikech sani chal mar kor lwasi bende ichiwo kendi koro gi jogo makoro chal mar lwasi kendo ng'iso jopiny. E koth manochwe mogik mokalo ni ncha ne ochiw report ni thuolo mar seche 24 ne koth dhi chwe mapek to nitie joma samoro bende ne ok oyudo thuolo mar nene. Koro dibed maber ahinya ni sani ma japiny nyaka bede machiegni kod kuonde ma ote wuokie. Japiny nyaka bede machiegni gi kuonde milande gi gima chalo Nyakalondo ka kora mogika, machalo television ka kora mogika, to kod kuonde moko minyalo yudo ripode gima hiem wuok kuom jokor chal mar lwasi. Mondo mi oganda bede kod thuolo mar ng'eyo ni kaponi osewache ni koth nyalo biro chwe to wanyalo tiro yo machalo nade mondo mi kik midhiero makamagi mag koth makelo tho juke oganda mamiyo kwan ni nyalo idho kuwuok e 66 ma intiere sani ni mochako chwalre mbele gino mabende ok dwa here mondo mi otimre. Erokamano. Senior, wach mogik. Ang'eyo ni Stafford chiegni go thum cha. Stafford kiki ng'ada an gi weche matin madwa wacho. Weche na tin anyathi jo kanisa. Weche matimore Bangla, Thessalia gi Boguo ogin weche maber. Aneno ka gavana ma Kericho nyose wuok oko mowacho no biro lalore gi gavana ma nyawadgi Professor Anyang' Nyong'o. Adi bed hero nani kawuono gi wuoth kanyakla gi dhi kanyo mondo giwinji ywak jopiny mondo gine ni to gin kaka jok ma jotelo inyalo timo nang'o ma de gikony MCAs ahinya ma areas go e boda kanyo nyaka wuog oko village elders jodongo ang'o gigoe mbaka jodolo kana joten kanise gigoe mbaka nikech e piny masani ok wadwa ni wanene
lweny makind dhoudi nyineno ka jo Nyakach nyopo ahinya to kata mna Thesalia Bangla ka gin mana pod mana jo Nyakach nikech gemo iluongo kanyo ni Koguta nikech gin jo Koguta ema no biro bedo kanyo so wakwayo ni jotelo ma piny jo Kericho to gi piny jo Kisumo olalre kawuono mondo gidhi kanyo mapiyo piyo gikelie kwe gibed go ganda giwinje ni tang'o makela ng'owa wechego mara mogik VOJ yes japiny nigi teko mathoth kabisa kendo pile pile wawacho chenro ni japiny chieng' mabro ng'eyo ni en gi teko to bro yudo ka yiero bedo mayotne to bro yudo ka gokegno jotelo bedo mayotne wadwa chiwore ni e chenro mar kaka wanene ni wadwoko teko ne japiny ni sasa ama wan gi chenro to wamiyo japiny nafas mar winjo duonde nikech ka watimo kamano te ka jotelo mawinjo kaka John Mbadi CS Opiyo Wandayi nikech giwinjo chenro yes gibro yudo duoko ma first hand so japiny ochiwre gimiwa kaka gibende gitimo ang'o ginene ground gi consume raw intelligence bro konyogi kik gini ng'eni samoro ng'ato nuko ni bloggers ka bende sangwenya kikel paro mothiedhi ni bloggers samoro ing'eni